eyo machal nade. Mane gimora bedo kae kawaluoni Nyakwara Mogejwang' okinyi ma kawuono mago rowere ma bende chopo oko. Ng'anyo nitie, jofwambo magwa ni oko kanyo, wadakelo nigi achiel kachiel mondo wane chal mar wach Nyakwara Mogejwang' kama gintiere kanyo. Giloso koso sani gin eyo machal nade. Jafwambo marwa Lydia Ukeyo nitiere e boma ma Nairobi ka, wacho ni kama osebedo kanyo ka oluwo chal mar ng'anyo ni anwa chaki nyaka sani, ma bende koro wantiere kodgi ka Nyakwara Mogejwang' gi ke konde mopogore opogore. Wang'ina wayudo thuolo mar loso koda Lydia Ukeyo mondo mwawinje. Jowa kia ni wuoyo wanya winjo duondgi. We are peaceful. The enemy is not the police. The enemy is not the police. The enemy is the president. The enemy is not anti-government protest. This is a pro-government protest. Do not be mistaken. This is not anti-government protest. We are fighting for good governance. This cannot be an anti-government protest. This is a pro-government protest. We are fighting for better conditions. If there are better conditions, if there was food, if there was good maternal health care, we would not be on the streets. If there was affordable education, we would not be on the streets. So we are not against the government. We are fighting for our future. We are fighting for good government. And we shall not back down. And we shall not back down. We shall not relax. Winjogi ka Nyakwara Mogejwang' ojende mantiere chuny boma ma Nairobi, kendo wamedo mana luwogi ni gintiere e alwora mane mondo mi wakonie ni gin gin ywak mage mantiere ka. Nitiere obila morwako lepgi mago mag tich, mano ka gintiere alwora ma Odion, mano kama gintiere sani, apayano mano ma Tomboya Street, ma bende gintiere ka Nyakwara Mogejwang' mondo mi ginene kaka ginyalo ng'anyo. Dukni olor Nyakwara Mogejwang' kaka inyalo neno. En sa 5 osekalo dakika 41. Kado bedo odiochieng' manyoro ka nikalo kanyo kama ineno pichano achiel kachiel sani de opong'. Kanyo jopiny nitiere. En pap makoro wene jofwambo, jong'anyo kod obila. Jopiny Kenya ochopo kar kanyo mondo mi gichiw ng'ur margi kotenore kod telo magikwedo mokalo ahinya sirkal masani ka gidwaro ngima makare kaachiel koda ka telo makare mondo mi obedi. Obila nitiere oko kanyo, obila mag Majoni kama gintiere kanyo, mag Kanga bende nitiere kar kanyo Nyakwara Mogejwang' ka sani watemo mana luwogi ni ginto gintiere e yo machal nade. Jopicha watemo rango ni ginto gin weche magi mantie. Jong'anyo gi Nyakwara Mogejwang' giting'o pi, moko bende oting'o bendera ma pacho kae ka gintiere chuny boma ma Nairobi. En mana miel ka gikadho kata ka giwacho wechegi mago motenore koda ng'anyo ma odiochieng'ni ma kawuono. Pichni gi bende wago tarubi Nyakwara Mogejwang' ka gike konde mopogore opogore. Ang' wakoni kanyo ni ang' wabedo gi thuolo mag rango odiochieng' ma kawuono ni to gintiere kure. Mago jofwambowa kaachiel koda ka jogo mang'anyo e konde mopogore opogore pacho kae. Alwora ma Kitengela kanyo ka wayudo pichni ang' wakoni kako chal achiel kachiel kaachiel koda ka Waiyaki Way. Mano apayano mochopo nyaka Kabete kikalo nyaka e gwenge ma Kikuyu. Okinyi ma kawuono e apayano ne nitiere weche mago mane nitiere alwora mano ma Waiyaki Way kama ne gintiere achiel kachiel Nyakwara Mogejwang'. En geno marwa ne wadhi bedo kae ka waluwe mondo mwakoni alwora mano kama ne wantiere. Ngong Road bende wantiere kanyo warangane ni gichal e yo machal nade. Mano ka wakoni mano ka wantie apayano mano ma Ngong Road. Ang' wabedi Thika Road bende wadhi bedo kar kanyo achiel kachiel Nyakwara Mogejwang' okinyi ma kawuono. Mano pod en kar keto nyamburko mantiere kar kae mondo mi ang' wakoni ni gin gik mage mantiere kae Nyakwara Mogejwang'. Ang' wakoni ni gintiere yo machal nade. Eric Owenga nitiere alwora ma Nairobi ka bende. Obila bayo iro malungo wang' ne jok mineno sani picha kanyo. Ten geno marwa ni onge jogo madhi yudo hinyruok Nyakwara Mogejwang' e kinde ma gigi bende timore ka
achiel kachiel. Gima kik lal, oganda pontiere kanyo ka en ng'wech magima tienda gima chama tuoni jofuambo donjo e tiagas kanyo to imodha te sodo to ayudo picha achiel kachiel Nyakwa Ramogi Jwang mano e tich. Kendo sani wamedo luoni gi achiel kachiel. Weche gi bende biro ni achiel kachiel kokalo mbui magwa mag Ramogi TV mago kama wakelo ni weche gi maga ng'anyo e chal mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo ni omuoch boma ma Nairobi tok ka jatend piny Kenya bende osetelo e nyasi mar chamo muma maga jotend migepe e sirkal masani ma bende ochamo muma e kar jot mare mantiere mana dakika manok ahinya kawuok e chuny boma ni mano e kar jot ma jatend piny Kenya kendo wamedo luwe achiel kachiel Nyakwa Ramogi Jwang eniro malungo pe wang' lungo wang' ahinya kama wantiere ka achiel kachiel. Eric Owenga ntiere alwora ma Kibra kendo wadhiro thuolo mondo mi okonwa ni chal mar wach alwora ma Kibera to en mane nyaka sani pok wabedo gi weche kanyo are ng'anyo ne chakre mago dwe ariyo masani osekalo wayudo thuolo mara penjo Eric Owenga ni ochal nade mano ka ntiere alwora no mano mara Kibra wayude ka achiel kachiel Nyakwa Ramogi Jwang okonwa ni gin to gin gik mage mabende gibedo ka giluwo kata nyaka sani gik mage mosebedo. Nyakwa Ramogi Jwang wana mondo miwakoni en ng'anyo mosebedo ka ilose are chieng' Sabasaba mane giwacho ni koro kowuok Sabasaba wadhiro thuolo ma dhi e 88 kawuono chopo. Eric Owenga machiegni pichni mawuok e yamo sani gin picha mawuok e chuny boma ma Nairobi wadhi ane ma timore achiel kachiel alwora mar Kibra kama intiere Eric Owenga ochal nade nyaka sani okinyi ma kawuono nyaka sani wachope ni ochal nade alwora mari kotende kod ng'anyo ni mar 88. Awinjo maber anya Clefas mana kaka wacho no abiro na achiel kachiel ka e kar chumodura ma Kibra kuma odiochieng' ma kawuono kaka dhano paro pile pile ni en kama kinde duto tulo bede ka dhano okwedo kendo othir kod piny owacho to gima wuoro en ni odiochieng' ma kawuono jo Kibra okwe kendo gin kod mor mokalo ka giwacho ni gin ng'anyo ma kawuono ok giikre mar chop machiegni kod wach mar ng'anyo kendo gitemo kwayo oganda ni to gigo mancha gisobedo ka gidhi jopiny osebedo ka dhira ahinya to rowere mong'ere kaka Gen Z gie sani kinde osedhi kendo kaber to en thuolo monego bed ni miyo jatend piny William Ruto thuolo mar tiyo. Koro gie sani an e chuny Kibera kendo an e alap ma Kamkunji kuma kinde duto paro motegno mag siasa igole to kaka wacho mang'eny Cleophas yiena monde ami jakom mar Kamkunji thuolo mondo opimna to kawuono gin gimpango mane ka jodak ma Kibra to gie sani namiyo Kibra puro kunya kawuono kabe machiegni jakom nyis Joramogi to in ng'awa to kawuono matimre Kibra ka an iluonga Daniel Owino an jakom ma Kamkunji ka kawuono ni chieng' maber muwa keto kwe Kibra ka kalure gima jakom Raila Amolo nito nyisowa ni sirikal ipango kendo gik moko biro dhi maber wan kaka oganda man Kibra ka wadwaro kwe kamoro amora e Kibra ka koro onge tiende mondo wadhi ng'anyo kech jakom emomiyo wadhi ga ng'anyo to nosenyisowa ni wabed gi kwe gimoro amora dhi bedo maber koro wan gi kwe kendo kawuono jowa tetete nyako jendewa ni Kibra ka ywe matimo ohala timo handigi kendo gik moko dhi mar gi kwe. Kinde duto jakom kama ka Kibra ka makoko ng'eny ga to kawuono nitie kuonde moko mabende samoro nya bedo kod tulo in kod ote mane ni rowere ka achiel kod Kenya mangima no jende duto te wakwayo gin mondo gibed gi kwe wami president time mondo cabinet manyien moyiero mochamo muma kawuono ochak tich mondo wanen to gidhi tiyo nade kwe bero onge piny madongore maonge kwe pinje duto man gi dongruok nigi kwe wapimo kaka South Sudan ma milambo wan kod Libya koko nitie momiyo dongruok koro onge sani to ne gin pinje manosedhi malo to nikech koko nodonje koro onge kwe nikech onge ohala matimre onge investors madonjo kanyo manyalo invest e pinyno koro oganda nigi chandruok mang'eny koro wadwaro ni pinywa ma Kenya ka mondo kwe bedie mondo mi wayud kaka wabe wanyalo dongore kaka oganda kaka piny be mogik ng'amanya ing'en gie sani Kibra ka nitie apaya mang'eny makalo e Kibra ka
inya bedo go otoma nade joma tiyo ku papa ma Kibera gibed ko luoro kose Kibera chalo nade chima kawuono wan kaka jo Kibera wawacho no ohala duto joma wuotho e Kibera obed gi freedom ma wuoth kendo bed gi thuolo ka ging'en security margin maber kendo joma timo ohala bende wanyiso no yaw ohala nigi te mondo giyud gima ginyalo donjo go odgi godhiambo ki gilor kuonde gi mag ohala then nyithindo dhi onind kech nikech koko Kibera nigi kwe kendo biro bedo gi kwe ka jakom no osewacho ni kwe bedie wabiro luwo mano. Erokamano jakom Daniel Owino mano jakom Kamkunji ma kinde duto paro motegno mag siasa woga kae ka nitie weche momoko to mana kaka winjo giwacho ne gin kaka jodak mag Kibra ok giikre mar chopo ndara mar ng'anyo mosebedo kadhi nyime kaka kendo gikwayo na jopiny mamoko ni ber mondo kuo bedie kata kamano Cleophas na ayudo thuolo bende makalo Ngong Road kuma bende ne ayudo ka gi kinde chande ne pod geche ringo kendo ne onge tungni koro pod wan alwora ni kendo temo ng'iyo to chalo nadi wang'eyo ni pod kuonde mamoko pod roere mamoko pod paro mopogore opogore to Kibera ka gima ng'eyo ni manyama wacho kokalo kuom jakom en ni kwe nitie kendo onge luoro mopogore kod kinde mokalo ma ka ng'anyo timre thuru ka to kae makoko bedoga mang'eny kendo oganda yudo lal mokalo kaka kamano nyinawda duki i studio koke e kadak ma Kibera e chuny Kibera wuon Kamkunji. Ero kamano ahinya Eric Owenga oyudi yo makare kendo manya weche mamoko matimore alwora ma Kibera en gima ber kendo ka kwe nitiere alwora ma kamano ibedo kod kanyo igo kod gi mbaka to gima chal nade kinde mang'anyo nitiere Ngong Road kanyo bende gikonwa ni to gichal nade nyokoro mogi jwang mano Eric Owenga okelnwa sigana no kata report ma kamano kowuok e chuny Kibera e diere Kamkunji. Picha ma koneno kar kanyo koro mogi ng'e picha mabiro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi Lide Okeo nitiere kar kanyo wayudo mopogore opogore gik matimore alwora mano ma CBD mano ma Nairobi mano chuny boma ino kako ler kanyo koro mogi jwang kanyo sama chalo kamae kanyo ok dikal kanyo ji use ga te kanyo ji uso nitie gik moket kanyo korido ma kanyo no ikete gik moko mwandu mopogore opogore en kumoro manyalo bedo kopong' mano archives nyokoro mogi jwang jomolal Nairobi te kanyo kama ginyalo bedo ka gibetega ka girito mondo mi okon gi ni koro gidhi kure gidhi kama chal nade to gichako gi kanye dukni olor uchumi ma pacho ka debed ni omaki e yo machal nade mano kama wantiere kodi ka achiel kachiel wada mana ng'eyo ni to gintiere e yo mane mano kama wabedo kanyo achiel kachiel mondo mi warangi ka wantiere kar kae wada weni pichni ko kanyo koro mogi jwang ine giane matin kae to bang'e ang'o koni ka nitiere weche mamoko mantiere. Big one has a left, right, and center. Imetokea huko Sama. Ya? Sawa. Sawa. watafanisha mbaya. Oh, wamefunga?
Nani yo? Waka dem kana pigana hiyo. Twende. Sawa. Semuaje? Naona. Welcome to Africa. Ma biro ni koro chopo ni achiel kachiel boma Nairobi podi watemo go tarubin ni town to chal nade kapo ni ntiere gi paro mar no jo town ya ora mugi TV nane kaka weche chal ni mar maen ng'anyo mar nane wacho ni gin Gen Z koso gin riwruoge opogore mag ojende matindo gin jogo madongo mantiere karka gi duto en ng'anyo mano mar kwedo telo marach e kaunti ma Nairobi ka wan gi Lydia Okeyo wasewinjo bende matimore Kibra mano kama Eric Owenga nitiere kendo wamedo luwo ni achiel kachiel ni to gin mage mabiro nwa bende kama weche mathoth bende nitiere nyakora moge jwango kinyi ma kawuono kapo ni chano biro town mano Odion sama kama kanyo pong marach unya gwenyoru unyalo kadho wadu kata koking'eye sani to dong mana pap jong'anyo nitiere en tugo mano mara paka guyieyo mano kama gintiere kiyudo thuolo mar rengo terengo kiyudo thuolo mar beda kumoro mos terang'ane ni ochal nade odiochieng' ma kawuono ma bende ng'anyo ni itime gwenge mamoko koso oyo mano kama wantiere achiel kachiel mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ni ginto gichal nade warito neno ni kopogore kaunti ma Nairobi kata e kaunti ma Nairobi ka ni gwenge mage ma weche gi bende ringe mondo mwabeda ne kod ng'eyo ni to oganda wa ochomo kanye mano kama wabedo ka achiel kachiel kaunti ma Nairobi kaunti ma Kisumu kaunti ma Mombasa e gwenge mamoko man Nairobi ka to gichal nade nyakoro mag jwang joma tindo gi kwedo gik mopogore koting'o telo marach medruok mar mibadhi pise mopogore kama ojende onge kod thuolo mar tije bende kin mamoko mamagi gigo ma gimedo sundo ka gikwayo sirkal mondo mi owinjgi kendo oduoke ywak margi kachiel koda ka kwayo magi ka okinyi ma kawuono ma biro tok jatend piny Kenya tere nyasi no mano mar chamo muma mag jotend migepe 19 ma ne opuodhi kendo ne od bura bendo chopo kar kae weche gi pod medo donyo nyakwara moge jwang kawago tarubin e konde mopogore nyaka sani wantiere kae gi chenro mamoko mabiro medo luwo ni Eric Owenga nitie manyien mang donjo ka wuok e kar chung' od bura ma Kibra koso kanyo madhi bedo ka wantiere mago to pichni nyakora moge jwang mayudo kwa wuok e chuny boma ma Nairobi ka wayudo wabeda ni kod ng'eyo ni ginto gin gik mage ma bende nitiere kanyo mamendo luwo achiel kachiel odiochieng' ni ma kawuono mago bende weche moko mantiere kar ka sigana mathoth ng'ena wayudo e kinde mabiro ojende mantiere alwora ma Kibra kako winjo ka Eric Owenga ne lero okawo thuolo ka iwacho ni mayo kang' mokwongo ma winjo kanyo ka gidagi ka giwacho ni ok gidhi donjo e ng'anyo moramora mar kwedo sirkal ahinya mano ma giwacho ni gisebedo kanyo ka piny Kenya mago jodak kuma Owenga loso godo
owacho kar kanyo ni giselalo kinde mathoth ahinya e thuolo mag higni 2 are ne sirkal ne chak tich, ma bende nyaka sani yangore ni sirkal mar Kenya Kwanza kosechako tich gisebedo ka gidhache e yo machal nade. Bende gimedo mana kono jo Kenya ni mondo gimi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar tich mondo mi ochop kare singo manochiwo ne jo Kenya, tahinya agenda mage moting'o wechego mag bero lwasi mar somo, ting'o ohala matindo gi madongo malo mondo ne ni adier gite gichopo kama dwarore. Ma koro gin moko kuom ojende mago mantie kacha alwora ma Kibra, ka bende gimedo rito mano ka gintiere kacha ka gilosa gintiere alwora ma Kamkunji grounds, mano kama siasa osebedo kacha ka lose kitime weche mag siasa mathoth kod rombe mopogore opogore. Iro malungo wang' ni pod ibaye kaunti ma Nairobi, ojende keto obila gi ng'wech ahinya. Ng'ina ng'wa picha machielo mwatemo manyo kar ka mondo mi wabed ni kod ng'eyo ni town to chal nade. Mano picha mantiere e alwora ma Moi Avenue kama archives kanyo nitiere e alwora ma Kencom no, ochal nade nyaka sani Nyakora Mogejwang', mondo mi wang'e ane ni gichal nade. Iyang'ona kar ka bende Nyakora Mogejwang' ni e kaunti ma Kisumu ohala dhi nyime kaka pile, kachiel koda ka alwora machielo bende mwatemo luwo ka mondo mi wakoni ni gichal nade. Kaunti ma Homa Bay, Alia Beach leronwa ni onge gimoro amora matimore kanyo machalo ng'anyo, kendo weche okwe e kaunti ma Homa Bay. Outer Ring kachiel koda ka Eastlands ma Bure Nairobi bende weche oling'aling'a koso pok gichake. Nyakora Mogejwang', Chris Owino ntiere kar kanyo, ang'wa yude kendo ang'wa konwa ni chal mar wach to en mane. Kamago bende moko mwamedo luwo ni ka Nyakora Mogejwang' e chuny boma ma Nairobi kod alwora mare. Obila okwore konde gi duto kendo gidonjo mana mar konyo duoko ne chenro mag arita kod kwe e alwora ma Nairobi ka ng'anyo ma kama pod dhi nyime. Wale wa más.
Inaingia haki wanai, inaingia. Nyokoromoge Jwang' man aluora mar Odion. Ka in e tich kawuono ka ida wuok kidhi town, mae kako chal. Nitiere obila ma orwako uniform, moko wuotho awuotha ka rungu oting'. Iwacho kar ka ni kida rango kawuono ang' ibed abeda ofis, nikech kichopo ka onge gari madhi Thika Road kawuono ka kinenogi. Jogo madhi Mombasa Road be wan kodu. Untie kar ka ang' wakelo weche gi achiel kachiel. Lugi a Citizen Digital App, ibeda ni kod ng'eyo ni gweng' ma intiere to chal nade. Watemo luwo ni Wayaki Way chal nade. Jogo mantiere aluora man Naivasha Road wacha ne Ngong Road wasewinjo ni ler. Kata kamano en sigana mamedo luwo kachiel kachiel. Obila pangore kar kacha, gichalo jok marito mondo mi osiagi. To bende joma tindo osewacho ni kik yud obila moko orwako uniform. Mano kaka ne giwacho odiochieng' manyoro. Koyudo obila moko orwako uniform, to ibonene ka janjore. Kata kamano obila nigi gigo ma oritore godo. Kik ichopi mondo mi iyud hinyruok. Kata kamano osegolgi kendo gilor ka gikere e konde mopogore opogore kaunti ma Nairobi.
Tende mbele ya kamera bana. Nada Buda. Kwa mindful. Nyakoromoge jwang' pishi ma Nairobi, nyamburko moko idhire, tiagas nitie, iro lungo wang', yawo wang'i, neno kama nyamburko chomo, to iro bende lungo wang'i. En midhiero nyadiriyo, midhiero okwako jong'anyo mantiere karaka. Adhi e kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo, ka entie kaunti ma Kisumu, mondo mi okonwane chal mar wach ni to ohala timore e kaunti ma Kisumu, kose nang'o matimore e kaunti ma Kisumu, ng'anyo nitiere koso gik moko ne mana kaka pile. Millicent Adhiambo, machiegni, chenro en ma gigi matimore sani, wantie ka achiel mondo mi konwane ni chal mar wach to en mane ukinyi ma kono nyaka odiochieng' ma kawuono kama wantiere kar kae. Millicent, ng'anyo nitie Kisumu koso oyo? Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu, kotenore kod ng'anyo mane oba kod rowere mag Gen Z ma bende ne githiso ni 88. Kaunti ma Kisumu kaendi are okinyi, weche mag ng'anyo pok onenoe, kata kamano obila to ne ool e konde duto mag apeyni ma Kisumu, obed Oginga Odinga, obed Jomo Kenyatta, obed Ang'awa, obed Wang'ayo kata apaya ma ochomo Kisumu Nairobi, ne ool e obila kendo arita ne orid mopogore kod kaka osebed ka irido e odiochienge ng'anyo ma osekalo. An kod moko kuom johala, jopiny kod rowerego mag Gen Z ma Kisumu madwa ni akaw pachgi, ginyiswa ni to ang'o miyo odiochieng' ma kawuono mane rowere wetegi obago ng'anyo mar 88 Kisumu kaunti to ng'anyo no kodhi e nyime nang'o, kod weche mag ohala kaachiel kod weche mag wuoth kaka chalo ang' nanyisi tok twak kodgi. Abo chako kodi, ibro mana mapiyo pichak na gi nyingi nyisa ni nyingi Ng'awa, to kaunti ma Kisumu kaendi aneno kokwe, mana ang'o miyo timore odiochieng' ma kawuono, to in kaka rawera nitiere ng'anyo madhi nyime Nairobi ma bende Gen Z nobago? Kuom nyinga iluonga ni Abraham Otieno. Aja dak Kisumu ka, tatiyo Kisumu kar ka. Kawuono ne en 88 ma kawuono ni. Wan kaka jo Kisumu wawacho ni mondo wami sirikal maduong' wami time mondo wane ni tije gi lokruok motimogi be wamiye time gi lokruok motimogi mondo wane ni odhi timo ang'o, mondo eka bang'e kwaneno ka gifail tok lokruok gi, eka wane action mwanyalo kawo kaka vijende. Koro an kaka rawera, an akwayo mana joma dhi e ng'anyo ma kawuono ni mondo giore gimi sirikal tich thuolo mar dhi mbele gi tich maber. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo wacho ang'o kotenore kod kaka Kisumu chalo odiochieng' ma kawuono bende ng'anyo mar 88 dhi nyime kaunti ma Nairobi? An iluonga ni Wycliffe Olago, rawera ma Kisumu, kendo kaka Gen Z wan kawuono waneno ni onge nengo mar dhi e ng'anyo nikech gik mancha wadwaro kaka Gen Z thoth gi sirikal osetimo, kendo king'iyo alwora watiyo nikech jokama kamilukri ok inyal tuoye, ok wanyal ng'anyo ndalo ka ndalo, inego ndalo ka ndalo. Koro kane sirikal ni mondo chutho gikawe e siasa moko be Luo Nyanza wa koni, wanowacho mami sirikal thuolo mondo ti kendo wakwane gi hawi maber mondo mi gilok Kenya kaka notamo joma nodhi dala ka. Koro kaka in achiel kuom rowere go eki, sani endi jotend migepe manyocho oyier manyien bang' mokwongo ne riembi ne ochamo ma kawuono, ang'o migeno neno kata kwayo mane ma in go kuom gi minyalo chwalo negi kotenore kod tich mowinjo gitine jopiny? Wageno neno sura manyien e Kenya waka, nikech joma nyocha odhi kanyo okelo sura moro mararaja kabisa, nikech kwanenogi gin e ofis, japiny chandore, jopiny ywak pile ka pile. Koro joma nyien gima ochamo ma kawuono gi, wan gi geno mang'eny kwa kuomu. Number 1, utine jo Kenya duto, mok uyiero kabila moro amora, ibed ni Jaluo, ibed ni Okuyu, ibed ni Mkalenjin, giyiero ganda te. Number 3, gichiw alwora maber mar Kenya, mok ni kidhi Kikuyu tineno ni in Jaluo in saliti, kidhi Nairobi in Jaluo in saliti. Giriwo ganda te mondo chutho Joluo
gi Gikuyu Kalenjin wabede gimoro achiel sirikal ke sirikal ni oriwo Kenya ma onge Kenya machielo kwa dhi mbele gi ng'anyo to koro mitne koro onge. Erokamana, karibu. Unaweza tuelezea tu leo ilikuwa siku ya 8/8, vijana wanaandamana huko Nairobi na huko Kisumu tunaona kama kumetulia. Unaweza sema nini kuhusu hicho kama mwanabiashara huko Kisumu? Kisumu iko sawa. Anza na jina, uangalie kamera. Jina yangu naitwa Aden Hussein. Kisumu leo iko sawa. Hakuna shida. Hii maandamano leo Kisumu ni biashara, nataka tutaki maandamano. Baba ameingia serikali. Na vile baba ameingia serikali, sasa nafikiri Kenya mzima, mimi nimesaliwa kwanza kutoka Mandera. Nimesaliwa huko lakini iko mkaji ya Kisumu hapa. Hii maandamano ya leo ya Kichagua tu peke yake. Watu wa Nyanza, watu wa Mombasa, Western, Mandera, Garissa, Wajir, Moyale, hakuna maandamano. Wale maandamano ni siasa wanataka kuweka na baba ametengeneza serikali. Maandamano yetu ya sisi, mimi mtu ya maandamano sana mbeleni. Kutoka hata Mandera huko. Na alikuwa nataka baba aingie serikali. Na vile baba ameingia serikali, hata nikaona mtu ya maandamano leo mimi nitakosana na hao. Kwa sababu tutaki maandamano, nataka tufanye. Baba akasema tufanye maandamano, sisi tafanya. Na Raila akasema tusifanye, kazi itakuwa amani. Kutoka asubuhi nimeongea nyumbani, mpaka Mandera, Wajir, Elwak yote nimeongea mpaka Tagab, waliambia hakuna maandamano. Kila kitu iko sawa, serikali ifanye kazi. Baba na President Ruto wafanye pamoja. Kazi endelee, biashara peke yake sisi nataka hapa na amani, watu waendelee. Asante sana. Mana kama no Cleophas iwinjo ka joda ka chiel kod rowere ma uke county ni ma Kisumu oyango ni odiochieng' ma kawuono ne gineno ni onge tiende mondo mi gidonjre kod weche mag ng'anyo odiochieng' ma kawuono kata obedo ni nitiere ng'anyo mane obagi kod rowere mag Gen Z ma bende dhi nyime gi thuolo niendi e county ma Nairobi. Winjo ka jalno ma bende wacho ni en ng'ano manonyuol Mandera kendo osebedo Kisumu ka ja ohala o mor kod kaka Kisumu okwe kendo kaka ohala dhi nyime odiochieng' ma kawuono ko wacho ni owinjo koro omi sirikal thuolo mondo mi oti one anena ni to jogo moyier manyien kaka jotend migepegi bende gibro chopo dwaro ma jo Kenya osebedo ka dwaro. Kanyalo tango ni maendi apaya ma Oginga Odinga, apaya ka endi nyalo neno ka weche mag wuoth ohala mapile iloroga kochopo odiochienge mag ng'anyo. Kawuono jo ohala oyepo kendo gidhi nyime kod ohala kaka pile. Ka bende ne wasewuotho kinyi mwalore e bus park kata kar chung' geche maduong' ma Kisumu e chiche mopogore kaka Chiro Mbero kata Jubilee e apaya ma ochomo Kisumu Nairobi mochomo Kachok ma bende wawuoyo gi moko kuom jo kanyo kata jo hala mawuok e kaunti ni ma Kisumu giyango ni weche Millicent Adhiambo jogo timo ni gicha to koro ang' watem nade wanene picha moro man Nairobi ka nitie chiagas moro badire ka jogo lal gi network Millicent wamanye ka oduogo kode ang' wayude kachiel to jo Kisumu wacho kamano iwinjo ni en mana kwe ema gidwaro ema gilando kendo ema gilamo Nyakora Mojang githoth ahinya. Dr. Brenda Juang wacho ni jogo mantiere kaunti ma Kisumu wacho Kisumu ka ng'ato wacha ni ero tuko ndani ya serikali na socks na viatu wacho ni yote nitiere kar kanyo. Wacho ni enyewe human beings can be so disloyal. Wacho ni incentive kidogo tu to narrative oselokre. Paro medo donjo med ndikonwa SMS line oyawe ndari adek auchiel no erokamano ya Dr. Brenda kuom luwo chenro ka nitie kaunti ma Kisumu kod oganda mathoth bende mantiere kar kae mandikonwa kokalo e mbui kaachiel koda ka SMS line ma bende gimedo wuoyogo kodwa. Nitie jogo maneno e TV to gombo dhi oko ka kia ng'wech dong' ot kok inyalo sudo dong' ot irange TV wakeloni kaka Ramogi TV kendo wadhi bedo kae ka waluwe achiel kachiel Nyakora Ramogi Juang. Mano picha mantiere kaunti ma Nairobi en ng'anyo ma bende ni gino dhi timore gwenge mamoko koso timore mana Nairobi ka kende. Mano e kaka wayudo pichni go achiel kachiel kawuok e konde mopogore pacho ka Nyakora Ramogi Juang. Inyalo oronwa bende kapo ni nitie sigana machielo matimore kotenore kod weche mag ng'anyo to idwa ni mondo mi watudre kendo warangane kaka wanyalo yudo pichni go achiel kachiel. Ikono mana sani mar kata kochopo e chwa manyien mag migago wadhi yudo thuolo mar ng'eyo ni en ang'o ma timore. Moko bende Nyakora Ramogi Juang wamedo
koloni koni kanyo SMS line wamena rede ka uchiel nono ka ikonowa ni to dwaro en mane ahinya jogo maluwo twak kaachiel koda ka sigana mopogore opogore mantiere ndara gin gik mage ma joma ng'anyo sani dwaro duoko piny wechegi mag mibadhi mantiere migepe mopogore opogore mag sirkal kaachiel koda ka dwaro telo makare. Kaunti ma Kisumu waseneno ni ohala dhi mbele bende ng'anyo ma kamagi to gibiro ga e kinde machal nade. Nitie picha bende moneno ka Nyakura Mogejwang' alwora mar Imenti House mano mantiere e chuny boma ma Nairobi nitiere weg ohala omanore kanyo koda runge kendo gitemo mana rango kata rito alwora magi ahinya gigi mag tich mago mag ohala mondo mi kik kethi e kinde ma ng'anyo gi bende dhi nyime. Mano e kaka wayude ka mano ka wantiere achiel kachiel e konde gi duto mondo morangni ni apeni ma Nairobi to chal nade. Mane kama wayudi ka Nyakura Mogejwang' achiel kachiel ang' wayudi ane ka ni ochal kamano ayude kanyo chimbo ma Nairobi mondo mi warangane ni ng'anyo mag sani wacho no ken Gen Z wacho ni intergenerational wan momako ji mopogore opogore ibedo motang' ahinya ka ineno iro no kabiro iri kika okelne achiedh nade mano mar wang' ahinya ka intiere kar ka mano mwaluo ni bende Nyakura Mogejwang'. Toka hapo kwa hiyo picha. Watoto hiyo anakwanga sumbua kabisa. Nyakura Mogejwang' mago pichni ma wayudo kanyo achiel kachiel kawuok e kaunti ma Nakuru. Watemo yudo kanja famo marwa mantiere kaunti no ma Nakuru Evans Asiba mondo mi okonwa mathoth kotenore koda ng'anyo ma kamae. En ng'anyo kosanga timore kaunti ma Nakuru manigi mantiere kar kanya ka sani. Nyakura Mogejwang' weche gi koro kabiro ne achiel kachiel ka intiere pacho tirango jogo mantiere bombe mopogore wasewinjo matimore Nairobi. Boma maduong' wasedhi e boma machielo ma Kisumu. Waneno nyamburko to ringa e kaunti kata e boma ma Nakuru to ohala bende dhi nyime. Nitie gimoro amora machal gi ng'anyo koso en mana gima timore pile ka pile gintiere mage achiel kachiel Nyakura Mogejwang'. Mane gima luwo ka kawuono mondo mi wakoni ane achiel kachiel Nyakura Mogejwang'. Iwacho ni thuolo thoth ahinya kendo ko oganda rango kaka ginya yudo thuolo mano mara konowa kama oganda nitiere achiel kachiel. Wantiere kanyo kod jafwambo wadwa Evans Asiba. Evans Asiba okonwa ne gik matimore kanyo kaunti ma Nakuru nyaka sani. Waseyude
Evans Asiba ka turekodwa yor simu ukono ne achiel kachiel. Evans Asiba, maandamano inashuhudiwa katika sehemu tofauti tofauti hapa Nairobi. Tafadhali tuarifu ni yapi yanayojiri kutoka kaunti ya Nakuru. Maandamano katika kaunti ya Nakuru tangu mwendo wa asubuhi, na kweli hakuna chochote kilichofanyika, na tulipo ni katika kituo samahani, barabara hii ya Kenyatta Avenue ambapo shughuli za kawaida zinazidi kuendelea, lakini kinachoendelea ni kwamba ni maafisa usalama wako tu tayari kushika doria na kuzunguka katika kaunti ya Nakuru maeneo tofauti ya kuhakikisha kuwa pengine hakuna lolote linalofanyika na barabara hii mara yote kunapokuwa na maandamano. Niseme tu kwamba nikichora picha ya kuanzia tarehe 18 mwezi wa 5 wakati ambapo vijana hawa wa Gen Z walipoitisha maandamano, na kweli maandamano akaanza. Barabara hii ilikuwa yenye shughuli nyingi, wakazi wakiwa haswa wafanyabiashara wakilazimika kufunga biashara haswa barabara hii ya Kenyatta kwa sababu ya hali ilivyokuwa ikishuhudiwa wakati ule. Lakini leo hii tumekuwa katika kituo cha Central pale Railways ambapo mara yote maandamano huanzia pale na kuja katika barabara hii, lakini leo hii hakuna lolote ambalo limeshuhudiwa. Ni maafisa usalama tu peke yao wanaoonekana kuwa tayari kukabiliana na chochote kitakachokuwa, lakini wakazi wa Nakuru hali ni tulivu zaidi. Tukitoka hapa tumekuwa katika niseme tu kwamba eneo la State House ya Nakuru ambapo pale pia kuna lolote la kutia shaka, hali liko sawa. Na vile pia tukaenda katika bunge la hapa Nakuru ambapo maafisa usalama pia wako pale kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anayeingia pale iwapo wewe si mheshimiwa. Na vile pia tumekuwa katika afisi za governor wa Nakuru, kaunti hii ya Nakuru. Pia tukiangalia ni kwamba hakuna lolote kubwa, hali ni sawia na hapa tulipo hakuna chochote kinachoendelea. Maafisa usalama wanazidi kushika doria na kuhakikisha kuwa yule anayefanya biashara, yule anayefanya shughuli zake aendelee na shughuli zake pasipo kuwa na tatizo lolote. Lakini ukiangalia tu ni kwamba hiyo ni moja ya yale magari ya maafisa usalama ambao wanahakikisha kuwa kila kitu kishwari, kuhakikisha tu kwamba pengine hakuna lolote linalofanyika lisilokuwa la kawaida. Lakini vile pia tuseme tu kwamba maandamano hayajashuhudiwa au kufanyika katika kaunti ya Nakuru. Ni picha ambayo imekuwa hivyo tangia asubuhi hadi sasa hivi, hali ikiwa tu kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara. Tuseme tu kwamba maduka yale ya kijumla kawaida kunapokuwa na maandamano wote huwa wanafunga maeneo hayo ya biashara, hasa maduka hayo kijumla. Lakini leo hii kila kitu kiko sawa na kila mtu anaendelea na shughuli zake. Ni taarifa ambayo tutakuwa pengine tukihakikisha tu kwamba tumesalia kufuatilia kiukaribu kujua iwapo kutakuwa na sura tofauti na kile ambacho kinaendelea sasa. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukimjuza mtazamaji wetu kadiri ya mambo yatakavyokuwa yakienda. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako studio, mimi Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba, tutakuruhusu uendelee kufanya shughuli kaunti ya Nakuru. Tutaongea pembeni kuhusu hali ilivyo hapo kaunti ya Nakuru. Nyakora Mugejwang magopisha wabiro achiel kachiel. Evans Asiba osewuok kanyo ka wantiere kaunti ma Nakuru. Nyakora Mugejwang nitiere kaunti machielo moda yudo thuolo mar rango kar kae mondo mi wakoni kani kaunti ma Nairobi to chal nade mano kotenore koda chal mar wach hii kiwacho ni ng'anyo nitiere. Koro wasea Kisumu kacha ng'anyo onge, Nakuru ng'anyo onge. Koro Nairobi ero ji wuotho, ja kamera bokiro mana kamera ne piny maber, omanyo mana tiend ji. Samoro okalo kanyo otemo rango ni onya yudo picha maler kama chal nade. Koro ka entiere apano mano ma Moi Avenue, jofwambo nitiere oko kanyo mondo mwarangi anene gi chal nade. Bombe madongo giduto wadago Tarubin mondo mwakoni ane Nyakura Mugejwang ni nyaka sani to gibiro e yo machal nade mondo mi warang achiel kachiel ni wadhi bedo kodi. Kawago Tarubin, gigo matimore counties wa, gima timore bombe madongo bende kotenore kod ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono mara 8. Nitie jogo mano nego bende dhi hospital, nitie jogo mano nego bende dhi clinics,
agigeno kalo chuny boma, moko gichoro, moko gidhigo nyime odiochieng' makiny. Nyamburko renga nono maonge ji eigi. Nyamburko mokalo ji koro dopong' rite kona mokalo no. Kata kamano jogo koro odong' mana pacho. Uchumi onindo. Ochal nade gi weche mag ohala kamoro amora ma intiere. Ndiknwa ne kikonowa SMS line wa maen 2-6-00 mondo mi warangi ane achiel kachiel ni to gichal nade. Mano kawuok kache kaunti ma Nairobi mago pichni achiel kachiel. Mano egenga apaya, mano mabende ka ichung' kar kanyo edo thuolo mar neno ni jong'anyo nitiere kanyo koso gionge. Mano okinyi ma kawuono. Chal ma kamano bende wamedo luoni ane kaunti mano mopogore Nyakwara Mogejwang' mondo minene unya chopo yo machal nade. Theo kona kar kaya ko kale mbui mara Facebook marwa wacho kani Mombasa kae things are very normal. Aya. Kisii wacho kar kanyo ni gento giluwo mana final mag weche adhula. Final mago wacho ni we only watching final boys. Mano di Wortoni. Ero kamana enya kadilere dangeni an final mag jok mage na adhula koso ntiere kode kanye. Francis Ochieng wacho ni ntiere chenro kendo luwo achiel kachiel okono ane gweng' ma ntiere tenchal nade. An Vivi wacho ni Kisumu okwe. Ka Sharon Shaniz wacho ni OPEC mokyot kanye. Valerie Chantel Linen wacho ni Siaya County bende ntiere yo makare. Valeria Oiti mabende wacho ni luwo chenro achiel kachiel wacho ni omora ahinya gi twak ogombo mondo bed Nairobi odhi ane ng'anyo. Beda dala ka ntiere dala. In Siaya ino mabe ntiere Kisumu uneyo machal nade. Koblo Vincent Ochieng wacho ni Siaya County okwe maler okane ane ka ntiere bagni mora mora. Mano weche madonjo ka achiel kachiel Nyakwara Mogejwang' ka achiel koda ka sigana moko mabende wamedo koni okinyi ma kawuono ni to gichal nade sigana mopogore opogore mano mar neno ni chenro gi obiro ni makare. Odiochieng' ni ma kawuono sa osekalo dakika 32 tok sa auchiel to weche thoth bende Nyakwara Mogejwang' kawuono jotend migepe ochamo muma. Koro sani gichako tich ayanga. Chako gi tich tiendgi nang'o mano ka wantiere kodi ka Nyakwara Mogejwang' mondo mi warangi mana kama wantiere kar kae kotenore kod weche gi wacho ni ero ka en broad based cabinet ekin mamoko mabende ojende mane ng'anyo sibedo ka pingo ka giwacho ni lony ok chal gi tich momi kata kamano jod bura to osepuodho. Lony mamoko bende nitiere Nyakwara Mogejwang' kod gigo monego bed ni rango mano priority areas monego bed ni inono e weche gi mago mag tudruok kod migepe mamoko mabende wamedo mana luoni ka Nyakwara Mogejwang' wabokoni mago kod mathoth ni to sirkal ochanore yo machal nade ni gin gik maga magidane ni giketo kare e kinde ma pod gidhi nyime kod loso sirkal mano e chenro mopogore opogore. Ito picha ma county ma Nairobi kata kamano temo rango mondo wang'ia ane ni japicha odhi yueyo odhi kawo yueyo matin kawuok e Tiagas Mager koso ochopo kama chal nade. Ben sani bende nyaka ipondi ipanja matin kaito bang'e nitiere sama gidhi yueyo no abe yiena mondo mi akaw pi moro segel na karka paro ni oko wich gidel teto ni studio koro koni wadaka yueyo masani ka waduogo wakoni mathoth matimore oko kono ni marine wang' wabende kama nitiere kacha yueyo masani wakawo ka waduogo wabende nene matimore kaunti ma Nairobi kod alwora mage kapok weche manyien ochopo. Joyce Odwora ng'eni kore kinde machielo kanyo mondo ne odhi bedo kanyo kobiro yo machal nade kata George Bati weche thoth ahinya ka warango gi achiel kachiel Nyakwara Mogejwang' odiochieng' ni ma kawuono wakaw yo masani. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love.
baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *382#. God bless you. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. I, Onesmus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, I will be a true and faithful counselor to the President. Jotend migepe 19 chamo moma okinyi makawuono mar chako tich ayanga tok jood bura podhogi. Obila e boma ma Nairobi oriedo arita e chuny boma kaluwore kod ng'anyo mar 8-8. Chenro mag tije kod ohala e boma ma Kisumu kod Mombasa dhi mbele sama ng'anyo okwako boma ma Nairobi. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703-254-254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hey, you're Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. It's lit.
And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Achako zero, resign a teach. Mani ichula 1,000, 1,500, sejima yudo 2,500 in a day. Kichula pa piswa, teach mati ye mechola. Tunuchopo kama kono na yudo ka okadwar teach marandika. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni nyakura Mogejwang, pichni moko donjonwa achiel kachiel en moro marani pod ikete kar ka wamedo koni achiel kachiel. To picha mineno sani nyakura Mogejwang mano jatend migawo manyien mag weche mag omenda John Mbadi koro donje apisi mane mantiere treasury. Kendo koro sani nyise kar kanyo ka en kanyo kod Dr. Chris Kipto ma bende en jagoro mongirore e migawo no mar omenda. Ochal nade ka koro donje apis mare manyien okawo kar Profesa Njuguna Ndung'u ma bende otiyo kanyo tielo mokwongo kaka jatend migawo e sirkal mano mara Kenya Kwanza. John Mbadi nyakura Mogejwang koro inyise iye kanyo ni ot chal nade ero kama entie osendik nyinge e dhot mano CPA John Mbadi ma bende en jatend migawo manyien mag weche mag omenda nyakura Mogejwang mano kama gintiere ayanga ka koro imiye thuolo mara chako tich mare. Apisase migawo mar omenda bende ntiere kode kar kanyo achiel kachiel nyakura Mogejwang. Wawito pichano kendo kara kamano watemo luwe kendo wamanyane ni to ochal nade bang' koro kosedonjo e apisa mare bende nyakura Mogejwang. Mano picha ma bende onego beni waluni kanyo kendo wayudo ni achiel kachiel kanyaka sani mano John Mbadi jatend migawo mano manyien mano mar omenda pacho ka mondo biang mayude ni chal mar wach to en mane nyaka sama wantiere ka. Awa koni kanyo ni wabiro koni gigo kaka gituch weche manyien kaka donjo achiel kachiel ting ma entiere godo koro kaka jatend migawo mano wacho duto kane dayo dhoge mopuodhe mochamo makawuono gidhi chopo kare kosoyo mane gimindiko no bende miyo paro achiel kachiel ka entiere kona mora ma pacho ka kono ne chal to en mane. Mombasa kono ni weche ni kare, Kisumu weche ni kare, Nakuru weche ni kare, Nairobi ka ma iro malungo wang pod bayore ten mane chuny boma pok wawinjo gimoro matimore oko mar boma ma Nairobi ahinya. To Chris Owino ntiere oko, ntiere Outer Ring alwora ma Embakasi ka modo thuolo mar yude gi picha mare ang'oyde ni thuolo mar tang'onu achiel kachiel ni sani to weche gi chal nade. Mago weche moko mantiere kar kama bende wamedo mana luoni ka achiel kachiel nyakura Mogejwang okinyi odiochieng'ni ma kawuono ma tarik 8 dwe mar 8 mane wacho ni mano e nane mano kama wamedo luogi e nyakura Mogejwang nyaka sani. Lydia Okeo ni e chuny boma ma Nairobi ntiere tipo ka mwaneno ka okono kar kani ma en alwora ma Uganda House ma bende ne owang' ng'anyo moro mokalo cha ma bende ohala weli mathoth olor mano picha ma bende oronwa kaka kokalo e mbui entiere alwora ma Kenyatta Avenue. Wadang'eyo bende kanyo ni ochal nade
ahinya e alwora ma town ma Nairobi. Kaunti ma Kisii chal nade? Crispin Otieno nitiere kar kanyo kendo dani sani watudrane kode okonwa ni chal mar wach mane. Chris, Kisii wano mana ka apiko kalo to dhi geche dhi ridore duogo gi chal nade nyaka sani? Ng'anyo okwako kaunti ma Nairobi ka iro malungo wang' idiro. Kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono ochal nade? Aiwinje yo makare Cleophas mana kaka iwacho antiere e chuny boma ma Kisii kendo odiochieng' ma kawuono chakre okinyi nyaka sema koro walose kod jo piny ma kaka weche chale e kaunti ma Kisii. Onge ng'anyo moro amora matimore boma ni Cleophas chakre okinyi ok waseneno kata jok mago firimbi kaka wasebedo kwaneno. Inyalo paro kaunti ma Kisii bende e kama mano jatend migawo ma koro sani nosechamo muma mano Migosi Ogamba bende wuoke, omiyo jo kaunti ma Kisii owacho ni nyaka koro sama koro chope ni gin gimiyo mana sirikal thuolo mar neno ni mondo gitiyo ne jopiny ahinya tok kane jotend migepe mopogore opogore ochamo muma okinyi ma kawuono, kendo pok waneno ka koko omuoch. Ji mowasebedo ko walosogo jodak ma kaunti ni ma Kisii wacho ni gin nyaka sani girito mana gigo ma jotend migepe biro timo, kendo gidwa ni mondo gimi sirikal thuolo mar neno ni gitiyo ne jopiny. Omiyo giwacho ni ng'anyo manyicho osebedo ka timore okelo pogruok maduong', kendo koro sani ochopo kuma koro nyaka koro tije dhi nyime, jogo matimo ohala bende dhi nyime kod tijegi ma pile pile toka jotend migepe go nochamo muma. Kuma wantiere ni mae ndara mochimo ndara mowuok Kisii, boma ma Kisii kochimo Ogembo nyaka Kilgoris kama geche wuok godo, kendo kaka inyalo neno no en oler ahinya, onge ranyisi moro amora ni odiochieng' ma kawuono maandamano nyalo timore boma ni ma Kisii. Ji dhi nyime kod tijegi ma pile pile, jo apiko nyalo neno gin tie kaka rombgi, kendo badama kora achwich koni bende ma en apaya mochimo mano kama iidhe geche madhi kuonde mopogore opogore, kata Kisii stage inyalo neno bende en ji dhi nyime kod ohala ma pile pile. Neno ka jogeche, jo apiko, jogo mauso gik mopogore opogore nyaka wuoch, jogo mauso lewni, weche dhi nyime e yo makare. Kata obedo ni ne nitiere kod luoro ni odiochieng' ma kawuono kaka ne gineno e mbui ni okinyi ma kawuono ng'anyo ne dhi kwako Kenya mangima, lakini kata kaka waneno no kaunti ma Kisii weche okwe. Gimomiyo kendo weche okwe kaunti ma Kisii, nitiere tuke madhi nyime mago mag Term 2 Secondary Schools Games ma bende dhi nyime, osebedo ka dhi nyime kuom wik achiel. Odiochieng' ma kawuono ne en odiochieng' ma koro tukego rumo ayanga. Omiyo ng'eny jo dak ma kaunti gi nitiere e alap mopogore opogore, mano Gusii Stadium, nitiere moko bende ma dhi nyime kod neno tukego e gwenge ma Mosocho, mano paw tuke ma Cardinal Otunga, kendo bende nitiere ji mang'eny mantiere e skul mar yawuoyi mano mar Kisii School ma bende tukego dhi nyime. Mopogore kod tukego bende nitiere e nyasi kata graduation bende madhi nyime e Kisii National Polytechnic, bende kanyo ne wasekale, ji ni kanyo ma tamre gi nono. Miyo kaunti ma Kisii weche dhi nyime kaka pile, kendo onge ng'anyo. Kapo ni ng'anyo ang' ne bedie seche mabiro kanyo ang' ne wanyisu Cleophas, lakini nyaka koro seche mochope gi dalili kata ranyisi moro amora e boma ma Kisii nyiso ni onge ng'anyo mang' ne timre, kendo wechewa manyien ma bang'e kanyo ang' ne nyisu kaka jopiny oloso kaluwore kod kwe ma imedo ne e boma ni ma Kisii. Giwacho ni gin kaka ne giseyudo mano jatend migawo mano mar somo Migosi Ogamba, girito ni mondo tich ochakre, kendo kapo ni ng'anyo biro bet kaunti ni ma Kisii pod biro bedo mana kod kwe mana kaka ineno ni Cleophas. Kamano ang' nawegi kanyo, aduogo kendo kuomi studio Cleophas. Agoni erokamano ahinya Crispin Otieno, lero makare. Kisii udich, kawuono udich kabisa, un gi graduation, un gi tuke, ng'anyo ema onge, ohala dhi mbele. Poch gi pak, med luonwa sigana moko bende matimore kaunti ma Kisii. Nyakoro moge jwang' kaunti machalo mwadhi e sani, ekona kano wadhi e kaunti
Makisi. Mago pichni mabiro ni achiel kachiel kawuoke county Manyeri mabende watamorango kani chalne ten mane. Nono kata kinde mokalo nyakwara Mogi Juang ka wantiere kodi e county ma minano sanen county Manyeri nyakwara Mogi Juang kendo kirango tung kanyo nitiere dieke mantie town kanyo diek wuotho mos nyamburko kala mos gichalo joma gigo onge nyakwara Mogi Juang. Sa osekalo dakika 50 adani waranga county machalo kaka pok wayudo weche manyien. Kamau Mwangi ka entiere county ma Nyeri wadani mondo mi olero ne mathoth. Kamau Mwangi, hali vipi katika county ya Nyeri hasa mji wa Nyeri? Iwapo uko katikati mwa mji wa Nyeri, utueleze ni yapi yanayojiri haswa masuala ya biashara, uchukuzi na mambo mengine siku ya leo ambapo county nyingi yalishuhudia ama yanatarajiwa kushuhudia maandamano. County ya Nairobi ikiongoza. Nyeri kuko vipi leo? Na asante Cleophas, na picha ambayo unaiona kwa sasa ni picha ya barabara ya Kimathi ambayo ni barabara kuu ya Nyeri mjini, na shughuli hapa tangia asubuhi zimekuwa zikiendelea kama kawaida. Tulitarajia kwamba vijana ambao wengi ni Gen Z wangetokea katika mji huu, na mji ambao umekuwa kwa siku ambazo zimeondokea ama siku ambazo zimekuwa zimepita, vijana wamekuwa kijitokeza kwa in their numbers ama wakiwa wengi mno, lakini taswira tangia asubuhi tumeweza kuona kwamba hakuna vijana wametokea. Biashara zimekuwa zikiendelea. Kuna mji mwingine hapa katika kaunti ya Nyeri ambao uko na ule uzoefu wa kuwaona vijana wakitokea, mji wa Karatina. Tumeweza kupiga simu kule kwenye watu kadha na tumeweza kuelezwa isipokuwa tu kundi la vijana kama watatu hivi ambalo lilitokea asubuhi masaa ya kitu saa 4 hivi. Hakuna wengine ambao wameweza kutokea, na walitokea wakafanya elao kwa dakika kama 5 hivi alafu wakarudi kwenye biashara zao. Kwa hivyo hali ni tulivu. Nataka nikuonyeshe taswira ya barabara hii. Hii ndio barabara ambayo inatoka mji wa Karatina kuja Nyeri mjini kwa yote ambaye anataka kupita akielekea Chaka na kuelekea maeneo ya Narumoro, Isiolo. Kwa hali hiyo na uchukuzi, shughuli za uchukuzi zimekuwa zikiendelea vizuri. Barabara nyingine ni hii ya Nyeri mjini, shughuli zimekuwa zikiendelea. Mwanzo uwanja wa Wispas kuna kuanza shughuli za maandamano uko kama mita 800 kutoka tulipo, na tumefika katika uwanja ule na hakuna shughuli zote ambazo zinaendelea. Kwa hivyo hali ni tulivu hapa katika kaunti ya Nyeri. Shughuli zinaendelea kawaida na vijana hapa hawajaweza kutokea. Picha ambayo inaingia runingani ni barabara kutoka mji wa Chaka kuingia Nyeri mjini na shughuli zinaendelea kawaida. Kwa hivyo Cleophas, hapa katika kaunti ya Nyeri inaonekana ni kama hakutakuwa na maandamano, lakini pia tumekita kambi kuhakikisha kwamba kuna potokea lolote tutakuwa tuko ngangari kumwonyesha ama kumletea mtazamaji wa runinga ya Ramogi hali ilivyo katika kaunti hii ya Nyeri. Ni hayo tu kwa sasa na ndivyo hali ilivyo. Nirejeshe kwako upande wa studio. Asante sana Kamau Mwangi, tunakuruhusu uende kusanya maneno mengine katika kaunti ya Nyeri. Nyakwara Mogi Juang, picha mineno kanyo koro mago picha mabiro ni kaunti Manyeri. Nyamburko sudo kagitiere kar kanyo wamedo luogi. Wach nyaka wakoni gigi kaka gitimore. Wasea Kisii, Nyeri, Nakuru, waserango Kisumu, Nairobi biro wasekoni kaka chal. Homabay ale bicho gocho nwaka to kono wani Homabay ni kare Nyakwara Mogi Juang. Giweche mamoko mapontiere karka. Dakika osekalo 54. Aoni weche thoth ahinya montie karka. Ang'o mi thuolo mar mondo mi ikri mar yudo weche manyien koro mawuok sectors mamoko weche mamoko kopogore kata mag ng'anyo antiere kodi kae kata chenro weche matimore sani kor gwenge mapacho kae. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumu Kanyakwar Mokeo nyaka Sango. Oriti masani med neno Ramogi TV.
jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambayo nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tugo koro eka yeo chacho. Party se party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Samano dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Emano miyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi biro ni e ot kama intie. Wayudo lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok dier ni obai. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Atieno, tani maliza atieno. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirium, Aria Borochiel, Royal Mabati Factory, Excellence Redefined.
Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV odiochieng' machielo ma jaber arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag migago mana kae Ramogi TV odiochieng' ma piny Kenya koro jotend migepe mage manchane ogwel opiedhi ma opuodhi ochamo muma yanga mar chako tich. Muma ma ochame par jot mar jatend piny nyakora mogi gin weche ma wan godo to gin ting' mane bende gin godo e kinde magi chamo muma gin mawaluoni kendo waketoni eyo makare nyakora mogi. To bende kopogore kod mano moko kuom jotend migepe osechopo e apisegi makoro gidhi tiye. Mano bende mana kae Ramogi TV. Bende parni odiochieng' ma kawuono ng'anyo dhi nyime boma ma Nairobi e kinde ma obila bende oketo nyong'ong mar neno ni arita obedo kare. Ka bombe mamoko ma bende kinde machien ng'wech ma kagi kacho osebedo e kinde mag ng'anyo to chal ka gima kwe nitie. Magi to kod mamoko arwakni machiegni nyakora mogi. Mokwongo thuond weche. I, Onesmus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, I will be a true and faithful counselor to the President. Jotend migepe 19 chamo muma okinyi ma kawuono mar chako tich ayanga tok jood bura puodhogi. Obila e boma ma Nairobi orida arita e chuny boma kaluwore kod ng'anyo mar 8-8. Chenro mag tije kod ohala e boma ma Kisumu kod Mombasa dhi mbele sama ng'anyo okwako boma ma Nairobi. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba bed thuolo mar ndiko na nambari 36000 kaachiel kod lai mar Facebook Ramogi TV Kenya, bui mar YouTube en Ramogi TV Kenya ka X and at Ramogi TV KE. Bende nyalo weche gi kai follow ana won e Facebook page mara George Batida di Kulo odiochieng' makende nyakora mogi odiochieng' mar 8 dwe mar 8 2024 kod 4. Jofwambo magwa bende okere gwenge mopogore mondo mi mago matimore achiel kachiel e kinde ni ma wang'iyo ni to piny Kenya chalo nade. Machiegni nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto otelo nyasi mar chamo muma mar jotend migepe 19 nyasi manotimo kinyi makawuone par jot mare mabure ma Nairobi ma timore tok chenro mar dayo dho jotend migepe go juma mokalo kendo puotho margi kod jood bura. Jotelo go koro chako tiyo ayanga e migepe gi mopogore manchane opuodhgie. I, Onesmus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will not divulge, directly or indirectly, such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. People of Kenya have made their expectations known in bold terms. They have also made their intolerance for failure, inefficiency, corruption, and ineptitude equally clear. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servants. Let me repeat that. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. Jotend migepe manyien ni onyisi mondo one ni otiyo ne jo Kenya e apise magimako. Jatend piny William Ruto
osingo sirogi tijegi mana kaluwore kod chik, kokwayogi mondo gine ni gikwako kata ginywako piny Kenya gi jo-Kenya duto e chenro magitimo. The reconstituted cabinet, therefore, will accelerate the attainment and will build on the solid foundation already built over the last 2 years, but additionally will focus on the following critical areas. The first of these areas covers accountability and the fight against corruption. To enhance accountability and promote responsibility for the use of public resources, we shall introduce measures to levy a surcharge against any accounting officer or other public officer who has, by their action or omission, occasioned loss of public resources in accordance with Article 226(5), 201(d), and 232(b) of the Constitution. To eliminate the ghost worker payroll fraud at all levels of government, we shall also implement a unified personal identification system for all persons working across all arms of government, including constitutional offices. Piny owacho monywando jo-Kenya mopogore opogore oyangi ni dhi konyo piny Kenya nyayo mawinjore. Jatend piny William Ruto owacho ni sirikande masani ni kod mise mongirore mar bero Kenya kendo neno ni odongore e yo makare. The formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition. Our potential as a nation and the attainment of that potential have often been undermined by divisions arising from political competition. Where Kenya is today, while competition is healthy and good, there is a moment where the interest of a nation is greater than the interest of a political formation. This is such a moment, and it is the reason why I have reached out across the aisle to bring on board the knowledge, expertise, and experience of deserving Kenyans, though belonging to a different political formation. Jakoromo gima ne kaka weche chalo e par jot mar jatend piny Nairobi kama jotend migepe chamo muma ting ma omigi bende en ni gitiyo ne oganda jo-Kenya gi bedruok gi dimbruok ka ginyaya achiel mar piny Kenya loso mise motegno mabiro neno ni piny Kenya ochopo lek mage mag dongruok. Kawaere kod mano nyakoromo gara na teri nyaka chuny boma ma Nairobi kama bende ng'anyo osebedo kadhi e nyime, obila medo keto e arita mar neno ni onge mwandu moro amora madipo ni ng'at ma ni kod paro machach oketho e kinde mag ng'anyo ma jomatindo temo dhiro godo dwaro margi e okenge mopogore opogore. Wadani watudre kod jafwambo marwa Lydia Okeyo e yor simo mondo mi onyiswa ni to chal nade e chuny boma ma Nairobi. Lydia, kiwinja to inyalo nyiso nyaka gie sani e chuny boma chal nade? Kinde mokalo waseneno ka ng'wech nitie e chuny boma, muoch mariro malungo wang' kaachiel kod obila ma oketo okenge mag jiwo arita bende nitiere e apeyni mopogore opogore. Nyaka gie sani gin ang'o gini ma wang'i mar fwambo oseneno to iti mar fwambo bende osewinjo ma inyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' manitie mabor gi boma ma Nairobi kata mantiere machiegni gi Nairobi to keto wang'i Ramogi TV? Lydia. Mana kaka iwacho George, but abiro ne achiel kachiel ka nitiere chuny boma ma Nairobi kama bende weche mag arita otiape kaka inyalo neno wang' jowi mari kanyo. Ramogi Ajwang' mane chal mar chuny boma ma Nairobi kama ng'we oyieyo kod kaka osebedo ka dhi mbele are okinyi e kind rawere moko machuok. Kwan gi ok ni malo ahinya, kata kamano gin rawere moko ma kwan gi ni piny mosebedo ka bende ringo gobila ka gi kacha. Gima obila temo timo are okinyi en ni kapo nono ni gineno kweth kata mana matin mar rawere, kata mana rawera mang'iyo gimore bat ndari nyise mondo ong'iew mondo wuogi odhi, kendo gitemo duto ma ginyalo maneno ni onge chokruok moro amora mobedo. Pani kinde mokalo ng'anyo ma kamang'e bende itayo gi rawere mag Gen Z. Gin ng'anyo ma bende gichokore kamoro kaeto gichako
bago ng'anyo makamano. Omiyo obila kawuono ok ng'ado rieko mar ponone gineno kwan moro amora mar jong'anyo kata rawere matindo mobedo kamoro to gibayo iro malungo wang', kendo mano e gima gisetimore okinyi nyaka ne piny ru e chuny boma ma Nairobi. Omiyo kaka inyalo neno wang' jowi kanyo, boma ma Nairobi we kod oganda mathoth, mana kaka pile en boma bende odich kendo weche thoro bedo ga mang'eny ka oganda timo hidni gi ka gi kacha. Kata kamano waneno kaka kata mana jo ohala no obedo mabor kawuono. Dukni no olor are okinyi, kabinya palo ni are ng'anyo mosekalo waseneno ka jo ohala bedo kod lal mathoth, lal mikelo kod kethruok mar mwandu kod kuo mar mwandu gi jogo ma bende chich gone gin jonjore madonjore e ng'anyo mitawo gi rawere mag Gen Z. Kinyalo paro Gen Z gisebedo ka giwacho ni gin gi ng'anyo ma onge oko kendo gi ng'anyo ma onge kuo mag mwandu. Kata kamano iwacho bende sirikal nogolo siem ni nitiere jogo ma bende teo mondo oti ng'anyo no mar kwalo mwandu oganda kendo kelo kethruok. Ma bende nowacho odiochieng' manyoro gi ogai mar obila ma Kojolo ma bende ne ogolo report mare manyoro kowacho ni gisedo maling'ling. Nitiere jonjore moko matemo mondo mi oti kod ng'anyo ma kama e ketho mwandu. Omiyo obila temo duto manyalo mane ne giketo rawere go tesre kwa nyisi kwan ok ni malo ahinya, ka bende gitemo mana neno ni onge chokruok moro amora mar rawere e chuny boma ma Nairobi. Are okinyi bende nwaneno ka kweth moko motis ni business community ma bende gin jotimo ohala ma chuny boma Nairobi ochokore ka timo ohala mano ma Imenti House, kama bende girwako lewni moko machalo reflector kama man gi rangi mar machungwa kata orange, ka bende giting'o gik moko kanye lwet gima chalo gima ginyalo goyo go ng'ato, ka bende gin en ranyisi ni gitemo mondo giket arita makare ne mwandu maggi mondo mi kik jonjore mano wach maling'ling nyalo tiyo gi thuolo mar ketho mwandu oganda kik donjre kendo kik chak ketho mwandu gi. Omiyo George Bati are okinyi pod wantiere mana chuny boma Nairobi wang'iyo mago matimore. Obila no keti mana kaka nisewacho, are okinyi waneno ka nyamburko mag obila no ochopo. Kata kamano gin mana iro malungo wang' kaachiel gi atiyo matek gi pachgi mar keyo jomoko mabende nyabiro ni ochokore mar dwaro kelo tulo. Mano chal mar chuny boma Nairobi. Pod wago tach ka George Bati mondo mi ang' wanyis ni kora gino ma ang' ne timbe nyaka sigi to pok waneno rawere mowuok aching' mondo mi kata owuok gi ute mag fwambo en kata saa 7:14 pare ne gisingo ni saa 8:08 nitie gima ang' ne gitim manyiso dwaro margi, ka bende gikwedo mokalo wechego mosebedo ka timore e kinde mokalo. Ahinya to nek mar rawere go ma bende nonegi e kinde mag ng'anyo mane pingo piny owacho kendo ne pingo telo marach gi mibadhi mosebedo e sirikal. Gitiyo marach gi apisi. Bende waseneno ka jatend piny Kenya William Ruto osetemo duto manyalo mar kelo lokruok e piny owacho mare. George Bati mana ka en gi penjo. Lydia onge gi penjo gi sani kendo puoch gi paka ka omedo kwayo ni hawe kachiel koda arita makare kinde ma intiere chuny boma Nairobi ka imedo fwambo ne nyikwara mogi mago matimore, kendo wagero ni kochopo thuolo mabiro ibiro medo nyisowa ka koro miwacho ni rawere go nowacho ni koro saa 8:08 gin gi ote moro ma ginyalo chiwo ma pok oyangore ni en mane. Omiyo med keto wang'i kod iti bende kichoko ni nyikwara moga jwang' mago matimore chuny boma e kinde ni mar ng'anyo motisi ni 88. Erokamano Lydia Okeyo kuom report manimba. Nyakoromogi ka wadhi nyime en ni kopogore gi paro kata luoro mag ng'anyo e boma ma Kisumu kaka ne ochiki gi moko kuom rowere e boma no, chal mar boma ma Kisumu ne en kaka pile maonge ng'ikruok moro amora e yore mag wuoth kata ohala. Utapeni e boma no ne odich kaka pile kata sen nyamburko e chuny boma ma Kisumu bende odhi nyime gi chenro mag wuoth kaachiel kod weche mag ohala. Johala e thoth chiro ni mantiere e boma no mayudore e chuny boma ma Kisumu kaka chiro Mbero, Chichwa, Kibuye kod mamoko nodhi nyime gi chenro mag ohala maonge kod ng'ikruok moro amora. Dhi kaka pile e yor safar mar geche nitie wany ka johala ng'eny gi ka ji oyepo te. To gima nan mondo awachi ni wagoyo erokamano ni Ker William Ruto ni koro gi sama waloseni wenge te nitiere serikande no ma odiochieng' ma kawuono chamo madharani waneno ka wenge mag Kenya chamo muma moko ng'e ni ae party mane kata e dhok mane. Koro medo jiwo rawere mathindo en adier ni gima timore ni
samoro ok nyal wuok samoro morga ahinya, lakini gik mabeyo kadwa biro gibiro kokalo okang' kokang'. Omiyo wang'eyo ni bang' gik makamae kaka koro timre, Kenya dhi duogo Kenya mokoro nwa paro cha. Wawinjo matek kaka wanokas niki sama tich ok ber ng'anyo nitie, wawinjo matek gi nyithindo, to nyithindo be chiemo e udi, wadhi skul. Koro de wakwayo ni kako semiyo wa ofis matin no dong ng'iyo nwa yore mapod wamoko kaka wan jo bus park. Wawinjo matek, pesa onge, kaka watibe onge, to ng'anyo kelo tich matek. Koro akwayo sirikal no yie mondo konywa e tije duto mwatiyo. Wach ng'anyo ok wadatimo, ok wadwar ng'anyo e Kenya misima. Sani wan jo Ruto, kuma Ruto dhiye mwadhiye. Koro wan ndani ya sirikal, makoro kwa dwar koko kijendo ng'wonwa, owenwa thuolo wati tich obed maber, stage koro watiyo maber, piny dhi maber, koro wach koko no ok wadwar. Kawasuri Nyakoromogi, chenro mag ohala kod wuoth bende odhi nyime yo makare boma ma Mombasa kawuono ka jopiny odhi nyime gi chenro mage kaka pile. Kowuok e boma ma Mombasa ka dho nam chumbi wadhi nyaka e boma ma Homa Bay dho wath mar nam Lolwe. Kopogore kod kaka ne jomoko paro ng'anyo kobedo e boma ma Homa Bay ka chenro mag ohala kod wuoth odhi mbele kaka pile. Jodak e boma no wacho ni en saa mar chiwo thuolo ne kwe kod dongruok ka gikwayo rowere mondo mi jatend piny thuolo mar chopo singo mage. Kamano bende girwako gimor John Badi chamo muma ka jatend migawo mokwongo mawuok e piny Luo madhi chung' ne migawo mar omenda. What we were struggling for is already, we have seen the fruits of our demonstration. Okay, again, if I want to talk about the situation of Badi as a finance minister, I think our president, the Daktari Honorable Ruto, have done to Homa Bay blessing, because since we started this government, we have not seen a finance minister which is from Homa Bay. Sasa kwa hii Homa Bay sisi tunaona sisi maagency tunaona hakuna maandamano juu ukienda kwa nyumba hakuna kitu yenye utaenda nayo kwa nyumba juu umeandamana. Sasa sisi hapa tuko na furaha, tunafanya kazi yetu, watu wa bodaboda naona kama wanafanya kazi yao, watu wa biashara. Mimi sioni haja ya kuwa na maandamano, because tayari tumeshapata minister mbili kwa hii government ambao si kuwa na kuweka mtu, si kupatia kura. So naomba tu watu wetu wakuwa tu na tulivu, wawache mambo ya maandamano sasa, ili tukue na maendeleo. Tukuangalia sehemu zingine ya Kenya anakuwa na maendeleo. Kawasuri Nyakoromogi ni twak ewi thicho oko gavana ma Meru Kawira Mwangaza dhi nyime od bura mar kaunti no. En twak monopedhi e nyim od bura no kod MCA mogwel Zipporah Kenya ka okelo neno mag ketho adek ma iseyo godo gavana Kawira Mwangaza. Kawuono ni gavana Kawira ni geno chopo e mbele od bura no kendo chiwo neno ma korka kore. Kata kamano nyaka sama wadhi yamo Nyakoromogi ne pogo chopo e od bura no mondo ogol nende kata oro okil mage. Tok twak makamano MCS go igeno ne dhigo mbulu mar rwako kata kwedo paro makamano. Mondo kal onego sire kod MCS
2 ewi 3 mar MCS maromo 69 manyiso ni MCS 46 nyaka sir parono. Tungni osebedo ka neno e kaunti ma Meru. The irregular payment of mar jo njore chopo oko mar od burano kendo temo dwaro gengo ne moko kuom MCS chopo e wi twak makamano. Leading to an excessive payment of 74,340,000 contrary to sections 452 and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Despite the ample time and invitation, Her Excellency the Governor is yet to heed the invitation. In therefore direct that we proceed with the debate on the motion. Last night, we slept in this house because we were told we will not be able to access this assembly. We slept on the floor of this assembly. Meru should know that. Then someone threw a Molotov cocktail from the court to the roof of this house. So members walked out because of the smoke that had started emanating from that corner of that house. Yesterday I heard the governor speaking somewhere and saying she is going to come to the assembly. I have maybe been waiting to see her. Coming to plead to the people she wanted to kill in this house. Nekoro mogi kapod wang'iyo weche mag ng'anyo madhi nyime e gwenge kata kuonde dak mopogore opogore Nairobi. Wang'iyo chal mar kuonde ma opogore opogore kaluwore ni ng'eyo ni Nairobi duong'. Jafwambo marwa Chris Owino bende owuok gokinyi mondo ng'e ni to chal mag gwenge mag ugwe kata East milongo ni Eastlands Nairobi karka kamotinga peni kaka Outer Ring ne chalo nade. Wang'e ni magi gin moko kuom kuonde mane ng'anyo timore e kinde mokalo kendo en achiel kuom kuonde mabende obila medo kete arita mareno ni ogeng' ne jok madwani samoro obed kod gombo mar donjo e chuny boma mondo kik gidonje e chuny boma. Dani watude kod Chris Owino ng'iso ni to kama entie weche mag ng'anyo chal nade Nyakora Mogi. Pod wamedo ng'iyo kaka weche mag ng'anyo chalo gin gwenge mopogore opogore gwenge mag Pipeline Nairobi mabende en achiel kuom kuonde dak manitiere kod kwan mamalo ma Uganda e buore ka kendo gwenge machiegni kod lapar ndeke ma JKIA ma ng'anyo mokalo ne temo geto mar roche chenro. Chris, koponi winja nyiswa ni alwora ma intiere sani gwenge mag Pipeline ka achiel kod kuonde mamoko misewuothe chal nade kotende kod weche mag ng'anyo ma otesi ni nane. Erokamano Bati, mana ka isewacho odiochieng' ma kawuono en ng'anyo ma otisi ni nane nikech en ng'anyo madhi timore tarik 8 dwe mar 8 kendo kane luwore kod chenro mane ogolo odiochieng' manyoro kod achiel kuom jotend rowere mag Gen Z miluongo ni Kasmiel Makore ne en ng'anyo ma kawuono dhi chopo e ng'iende kochopo saa 8 dakika 8 kod nyiriri 8. Koro pod wagoyo tach kendo waketo wenge wa kicha mar neno ni to chenro ni osechakore kose odhi chakore thuolo machuok kochopo saa ma otelo ni saa 8 dakika 8 kod nyiriri 8 kaka itiso kod dho Kiswahili ni 88. Koro nyaka sani e gwenge mag Eastland kata Eastlando kod kaka rowere mag Gen Z dene ni Eastlando wasegoyo pedha kendo waseluorore e gwenge mag Eastland, wasedhi gwenge mag Tasia, wadhi Fedha, sani wan Pipeline machiegni kod Kware. Kama wuotho marwa e gwenge go duto ose mana yango wach achiel. Odiochieng' ma kawuono piny okwe. Jopiny dhi nyime kod chenro mag ma pile ka pile, chenro mag wuoth dhi nyime e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Kwan mag obila minyalo wacho bende ni piny mokalo. Wanyalo na kwano obila matin ma waseneno e kinde mane waluorore e gwenge mag Eastlands. Jopiny mana ka selero dhi nyime kod tijegi kaka pile. Obila bende obeta kicha kata kamano kwan gi ni piny mokalo. Ne watemo penjo rowere e thuolo mokalo to ang'o momiyo odiochieng' ma kawuono piny ng'ich e gwenge mag Eastland. Duoko margi en ni moko kuom gi wacho ni sa pok ochopo. Ne ginyisowa ni sa pok ochopo. Moko kuom gi bende wacho ni gionge kod geno ka ng'anyo ma kawuono bende dhi timore nikech jopiny kata rowere wetegi monego bed ni chopo e ng'anyo ma kawuono kata rowere mag Gen Z ok owuok oko ka romgi
kendo pod gin kod kiawa kod kihonko ka bende ginyalo ka ng'anyo ma kawuono dhi timore juma mokalo kata e ng'anyo mokalo bati gwenge mag Eastland mana ka iselero okiewo kod paunde ki maduong' ma JKIA kama ne ng'anyo ma okalo ne otisi ni occupy JKIA kata ne gitemo chopo e alwora mar JKIA ne obila orido weche mag arita kwe kendo kata jolweny mag KDF bende ne waneno e apini machiegni kod JKIA. Kata kamano odiochieng' ma kawuono e apedha marwa mowatimo ne waneno mana tank achiel mar jolweny ema osecherore e alwora mar Pipeline kae. Mano kende gari mar obila mwaseneno tanka mar jolweny achiel kende. Land Cruiser kata obila ma nyamburuko mideno Land Cruiser pok waneno moro amora, kata obila ma bende cherore e alwora mar kata e geng apaya pok waneno. Ne waneno mana obila matin kende wang' apaya machon madonjo JKIA kata Old Airport Road kama e thuolo mokalo ne orit kod jolweny mag KDF. Ta kamano odiochieng' ma kawuono kane wakalo kanyo ne waneno mana kwan obila mapile kaachiel kod obila makedo kod rakruok kod jong'anyo kata anti-riot police mane waneno e Old Airport Road. Koro gima nyalo wacho gi chia kod gadiera makende en ni chenro okwe e gwenge mag Eastland, Pipeline, Outer Ring Road, chenro okwe, onge ng'anyo moro amora, onge grube mag rowere, pok waneno kata grube mag rowere moro amora e gwengegi, kendo chal mar arita kwe bende ok wanyalo wacho ni waseneno chal mar arita kwe ma oridi ahinya. Chenro dhi nyime ka pile, onge grube mag jopiny monyalo wacho ni ochako kunore mar timo ng'anyo, jopiny dhi nyime kod tijgi ma onge ng'ikruok moro amora bati. Erokamano Nyakristo Owino kuom ripot manimba. Pod wageno ni idhi cherori kimedo wuotho ka koro ni to dong' dakika 40 mondo rom saa 8:08 mane rawere kata kweth mar rawere mar Gen Z wacho ni gibiro bede kod ote moyiedhi dong' dakika kanyo 40 e wang'e mondo rom saa 8:08 nyakwara mogi. To kapok oromo mano, Kristo Owino pod wamiyi thuolo mondo imed cherori, imed fwambo, ing'e ni to gin mage matimore koro weche manyien mamoko mabiro. Ang' imi nyikwara mogi adier mar wach kuom kaka gik moko nyalo lokore kata kopo ni gibiro medo bet kaka gen gie sani. Erokamano Kristo Owino kuom miyowa ripot manimba kotenre gi weche mag ng'anyo maka kod kacha nyakwara mogi. Adwa ni mondo mi koro wadhiane nyime ka wakawo yweyo marwa mokwongo. Yweyo marwa mokwongo nyakwara mogi biro ni mana gi kinde ni kama aneno ka aya mabende temo ndiko na kaka nyisa pachgi. Aneno ka Moses Ombago ng'isa ni oneno yo makare, wacho ni waneno migago maber ahinya, wantiere gwenge mag Iribe. Erokamano Moses Ombago. Opiyo Ndwari mawuod Kikonge wacho ni bati jo Kenya ol gi ng'anyo. Gen Z koro kade gi yie to de gimiyo kendo jatend piny thuolo mondo onyisa ne telo mare e kinde makoro loso duol mar jotend migepe manyien mondo ng'e ni to gik manchon idwarogi nyalo timore yo makare koso ooyo ka gichak gi penjo mamoko. Erokamano nyakuom ketera mogi TV nyakwara mogi na mondo kaw yweyo mana mapiyo piyo. Ni mar weche manyien mag migago pod wan gi mathoth ahinya kendo pod wamedo ng'iyo gwenge mopogore opogore gik matimore. Kawuono ni nyakwara mogi adhi bedo gi ote moro achiel kachiel ka watieko weche manyien. Ka kamano sani to wakaw yweyo. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa. Sculpture, African banana, coconut samba, can get on the reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 festa, la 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 festa. From August
August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Yo, wanacheki moshi wanashtuka Kobo Master Mwaki na show bado mzuka. Guda ndani ya Hot 96 toka saa 1 usiku. Master lighter ukisikia na kohoa na roroa stress za mchana kwa redio usiku minatoa. Msikie fiti alafu mlale poa. Tupatane baadaye. Hype grade Joe Alai. Hype grade Joe Alai. Hot 96. Yo sisi. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hao watu. Ni mbaya. They will overpromise you. Watakupromise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one overpromise. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir radhi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Erokamano nyakora mogi kuom medo kete Ramogi TV bang' wuok e yweyo madundo no odhi nyime gi weche manyien dakika 34 bang' saa 7 mar odiechieng' ma en Ramogi TV. Weche manyien gin migago achiel kachiel. Wadani wateri nyaka gwenge ma Homa Bay kocha kama wang'iyo weche mag chal mag thieth ahinya to mago mag jochiw thieth miluongo ni nurses. Riwruok mar nurses gi jochiw thieth mamoko ma ong'ere kaka clinical officers obogo mar luongo ng'anyo e ndalo 21 mabiro ka giseyo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kuom rem mamedo sara jowetegi manomed lemo dwe mar abich gani. Kaunti no dwe mar abich gani ne omedo lemo jochiw thieth maromo 336 kendo sara margi ne onego bed ni medore ka ochakore gi odiechieng' mane giyude barupe mag medo gi lemo. Kata kamano riwruogego wacho ni nyaka sani pok mano timore. Twak margi kod jofwamb weche boma ma Homa Bay, riwruogego wacho ni jochiw thieth maromo 64 magin kuom jochiw thieth 336 mane omed lemo e okang' mokwongo pok oyudo barupego. Miyo sirikal mar county government ndalo 21 mondo migi act on these promotions. Kok nyal timore ndalo 21 kaka union, our next course of action ong'ere. Mok danga wach gi ka, lakini wang'ere ni koko timore bang' ndalo 21 then onge tiende mar dhi kata kuonde wa mag tich go eko. Nitiere clinical officers mano gole payroll sandalo mane wantiere e ng'anyo mano last for odiochienge 100. Bang' kano seduog gi payroll ne gi miss salary mar dwe mar 4 to gi dwe mar 5. Nyaka sani wane dwe mar 8 poko nyiswa gimoro amora e wi areas monego beni chulo jogi. Letters were issued in public, graced by the board chair, the county secretary, and the chief officer of health. And these letters were signed and forwarded by these officers.
how comes that after 1 month somebody says those letters are fake? Because if our members go to complain that the letters are not effected as per the way they read, they are being told that those letters are fake. That has never happened anywhere in the country. So it either somebody is manipulating the IPPD or somebody is not ready to follow the SRC guideline. Kawasuri nyakoro mogil ten county ma Kisumu goyo kange chwalo chenro mag piny owacho ne joma odak kod ng'ol opogore kinde mabende kata gisegoyo ndamo manyime e bero kit ngima joma ong'ol e county kokale lwasi makare ka gitwa gi ute mag fwambo e kinde romo magala moro e chuny boma ma Kisumu. Tend county no yango ni girucho oko chudo mag yango kit ng'ol e ute thieth mag piny owacho kaka achiel kuom yore mag bero chenro mag kawo kwand jogo mong'ol e gwengego. Kwan go biro konyo tend county no loso budget mar neno ni jogo ma ong'ol e county ma Kisumu oyudo chenro mag piny owacho kaka dwarore e kuonde ma gidwarore kaluwore kod chik. County ma Kisumu ka tiyo machiegni kod migepe mamoko koro chano mar chwalo chenro mag kawo kwan joma ong'ol ka gigeto nyithindo kod rowere mathothne ok chop kuonde mag thieth kaluwore kod chudo makoro giserucho oko. One of the things you saw from the results on the consultations with the caregivers, financial constraints is a barrier. So if then the hospitals are charging for the medical assessment, then there's a barrier. Having that waived today, it will then see more children with disabilities coming to the health facilities for the assessment, and then increasing the number of children that will be registered under the National Council for Children with Disabilities and also within the education assessment centers. With such progressive programs, I have no doubt that we will continue to push the agenda of disability inclusion to greater heights of prosperity, driven by innovativeness and excellence to make a meaningful and lasting impact on the lives of children with disability. Yuaruok muoch e kind moko kuom jokony mola e gwenge mag Makalda e sub-county Manyatike county ma Migori kod kambi kunyo mola e gwengego ka jokony mola ywak ni onge ber malong'o ma giyudo. Moko kuom winjruok mane bedo e kinde kata e kind oganda gin ma oting'o neno ni kambi mar mola okonyo e neno ni oganda obedo kod pi, loso apeyni kod mamoko. Kata kamano pogruok koro limbo e kind moko kuom oganda kod kambi mar kunyo mola. Kwanza awali walikuwa wanasema wanaweza kujengea sisi kama shule au kuchimba maji, kufanya hivi na hivi, lakini kuanzia saa hii hakuna chenye wanafanya. Yes. Kitu hao wa China wametusaidia. Hao wa China tuliomba hata school fee ya watoto hakuna, tuliomba maji mzuri ya kukunywa hakuna, tuliomba watutengenezee barabara hakuna. Mchanga ndio inatusaidia kama sisi wamama wa jani. Hatuna watoto wetu wako shule. If you know you are an investor, you want to invest in my area, you must do social corporate responsibility to my people. And if you are around to mingle, to exploit my people, to take away our minerals without leaving a single cent, you are not paying the government taxes, you are exploiting everything. That one I tell you, I will do a memo to the ministry. I will brief my Ebo Waziri 001 Joe. Exploitation to my people must stop. Recently there was a demonstration for Gen Zs around, so somebody wanted to take advantage of that. Remove the Chinese must go. Chinese are investors. We are buying everything from them. They can come and invest in Kenya. They have every right. We don't trample on their rights too. Kowuok e weche mag kunyo mola nyakora mogi wadhi e pur mar niang'. Jopur niang' mawuok Nyanza kod Imbo mar Kenya ywak ni okang' ma piny owacho kokalo kuom riwruok mar AFA okawo mar duoko piny nengo niang' kowuok siling 5,900 nyaka 4,950 tan ka tan ok mor gi kata matin, ka gikoni mano dhi hinyo jopur niang' kendo onge ohala ma jopur niang' biro yudo bang' tiyo matek kaka jopur.
Gilero ni onge tiende sirkal dwok chien nengo mar niang' kapok nengo sukari odok chien. Okang' ma kamano koro miyo gibuono mar ng'anyo chakre kata gibuogo mar ng'anyo chakre wuok tich juma manyien ka gikoni onge niang' ma ibiro ka e puothegi kitere kembe rego niang' kata rego sukari nyaka sirkal bi winj ywak kendo chop dwaro margi ka twak kodgi e yo machiel kachiel mar ng'eyo nengo maler mar niang'. An ne en ga siling 5,900. Ata ne giwacho ni mondo giduoke siling 5,100. Jopur nodhi e court. Ka jopur nodhi e court, jopur nowacho ni ma ok nyal ing'ene ka wapuro, ka wasepuro to onego bed ni ing'iyo cost marwa gi cost mar mila e ka wadetermine ni yawa kare ere gima onego chulo japur, ere gima onego bed ni factory bende dongo godo. Gin mag timo gima gihero. Kumo mano ok na adieri jogo ok gihero jopur niang' kendo ok gidwa ni mondo wapur. Koro wada neno ka factory nyalo bedo kanyo to wan bende factory nyalo bedo kanyo to wan bende waywa chien watamre no koro niang' wakeke beti. Unene ka factory gima gibiro yudo niang' ma gibiro rego. Nikech wang'eyo ni Muhoroni nyalo rego niang' mowuok e Nicholas Estate. Nzoia bende kamano. Sony bende kamano. To wang'eyo ni Kiboso gi Nicholas Estate. Koro mogana nyisi ni weche medo lokore ka kod kacha kendo pod jofwambo magwano keto wang'gi mar ng'iyo kaka weche medo chalo e bombe mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ma kweth joma tindo miluongo ni Gen Z ne okoni gidhi chwalo milome gi ote margi ne sirkal kokalo e ng'anyo mamuol. Ana ni wadhiane kendo nyaka Mombasa mondo wang'e to weche pod chal kaka ne gin motelo koso nitiere lokruoge mosebet e kinde ma odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma rowere mag Gen Z nowacho ni gin kod ote ma gidwa chwalo kokalo e yor ng'anyo ka gi nyiso sirkal gik ma ok morgi kod kaka gidwa ni mondo mi med ta piny Kenya. Watudore kod jafwambo marwa George Aoko mondo nyiso ne to weche ma ng'anyo kata chal mar boma ma Mombasa en nang'o. Par ni Mombasa en achiel kuom bombe ma kinde mokalo osebedo ka nitiere kod ng'anyo ka kweth oganda ne wuok kendo gichokore ka gitemo nyiso dwaro margi kod ote margi ne piny owacho. George Aoko ka oponi winja gi sani nyiso ni ne waneno motelo ka chenro mag wuoth kod ohala ne dhi nyime Mombasa. Mae kaka pod weche chalo koso nitiere lokruok moro amora. Kamana ahinya mana kaka iwachono nyaka sani chenro mag wuoth waneno ka dhi nyime kaka pile. Gokinyi waneno ka oganda nodonje boma kata kamano ne gin kod luoro matin to kaka ne seche medo dhi ne watemo ng'iyane ka bende ng'anyo ne nyalo timore to nyaka gie sani pok waneno ng'anyo moro amora kotimore kendo kwa ng'iyo chenro mag ohala waneno ka dhi nyime kama kawaida. Waneno ka geche ringo to obila kata kamano bende waneno ka nitiere e chuny boma. Waneno ka gibet akicha mar temo gayo kata rochruok moro amora ma kidek bedo e odiochieng' ma kawuono ni. Ok wang'eyo nyaka sani koda ng'anyo ni dhi bedo koda ok odhi bedo ni mar rumbe moko bende nwawinjo ni samoro no nyalo chakore saa 8. Koro nyaka gie sani pod wabet akicha mar ng'iyane ni to weche chal nade gi e kaunti ma Mombasa ni. To kata kamano kama antiere ni antiere e alwora ma Mwembe tayari adwa ni awuoyane gi moko kuom jogo mantiere kae ginyiso ni to gineno ka weche chal nade to bende mae gima ne gigeno e kaunti ma Mombasa kae. Chaka gi nyingi tinyisa ni nyaka gie sani wang'e ni nonego bed ni ng'anyo mar nane dhi nyime e pacho kae. Nyaka gie sani Mombasa ineno ka chal nade. An gi nyinga iluonga ni Steven Ochieng' Odindo. Jadak Mombasa ka onyuola Mombasa ka. Ng'anyo mai Mombasa kar kae nok nyal dhi mbele nikech chenro ni jotelo man Mombasa ka te noseriwore kod telo mantie sani. Koro onge jok manyalo wuok mondo tim ng'anyo. To bende ji orange ng'anyo no matut kabisa nwang'o ni en ng'anyo man kod siasa iye. Koro ji ok dwar donjo e siasa ma onge gi ber kata onge kod lokruok kuom ji. Nikech koro ng'anyo no osekethore kiwacho adier. Ok en ng'anyo manyalo kelo jo Kenya e ler. Kane ji obedo piny kane giketo jatelo gi pek ni mondo otimre nado bed piny kod ji owuo. To jatelo noluongo gi ewi mesa mondo ji obed piny mondo giwuo. To jogo nong'anyo ka giwacho ni gionge jatelo to gin jok ma bende ok nyal ne. Koro onge kaka nyalo bedo mesa mondo kata gimo kidwa losi to nyaka ji bede ewi mesa. Onge gimo minyalo losi ka ji ok nyal biro piny mondo giwuo. Koro ng'anyo kar ka teko ne orumo e Mombasa ka. Kendo wan support kabisa serikal mantie. Watiyo kod serikal nikech kwe wadwaro. Ng'anyo no bende osemiyo ji hasara mang'ongo kabisa.
Ngecha sara kineno nitie jok moko matimo ohala kata jok moko matimo tijegi mag kibarua ma kawaida. Ka ng'anyo bedo to jogo koso gibedo ni ok ginwang' ruto margi monego bed ni ginwang'o mapile pile. Jang'a matimo ohala bende en onego bed no gineno service loans moko manokao. Gino osehinyo ji mang'eny kabisa. Koro en gima ber ni mondo chung wach ng'anyo ni ka nitie gimido wachi ji obed piny mondo wuo. To ka lokruok mantie, lokruok ok nen golo jatelo mantie. Nikech kigolo jatelo to chike mantie gin mana maka. Koro gigi te biro kelo tabu ne jo Kenya. Kiloko chik to onego lok chik mamiyo jatelo yote modonje telo bedo ni luwo chik mantie. Wananchi ma kawaida monego mi powers mang'eny manyalo ndiko jatelo kendo nyalo riembe. Ok nwandike kende to bang' kanyo to kendo ok wanyal riembe gine mag riembowa. Wawinjo ne pa jadak machielo, ang'eni na achiel kuom jogo mantiere stage ma Mwembe Tayari kaendi. Weche chal nade? Gokinyi ne weche chal nade nyaka gie sani? Be nitiere pogruok? Nitie pogruok nyinga en Victor Piata. Kaluwore gi ndalo mosekadho gi kawuono nitie pogruok maduong' kabisa. Kuom sani gokinyi ka nwachiewo nwayudo ka polise ng'eny wuotho kuondegi to nwanyisogi ni wan kaka jodak makae waonge wach mar mandamano, kik gibed gi wasiwasi nikech jatelo mar piny nosewacho ni mondo jojenzi vijende wetena mondo ubi wuogi mondo wawuo uru wang'e kuma shida nitie mondo walosi to no gikaw nafasi no gitiyogo maber. Koro kuom sani giwene ker nafas mondo titich gik ma nodwaro kaka vijana mondo losgi. Kik wadhi ng'wech to hali mar ng'wech no kethogo wala, lakini kawuono wala ber kata kineno kae shughuli nitie dhi mbele kaka pile. Geche ringo, ji wuotho, to tich ang'wen mokadho ji na luor, ji na ringa koni gi koni. Koro mano romo nyisowa ni onge mandamano matimre Mombasa ka. Onge mandamano matimre kendo ok wan tayari mar mandamano. Wan tayari ni kaka nosemi jo muma kawuono ma jo chamo muma. Koro wamigi nafas mondo giti. Erokamano. Erokamano nyayude jadak machielo, ang'eni na achiel kuom joriemb tuktuk e kaunti ma Mombasa kae. Chakna gi nyingi, tinyisa ni be ni igeno ni odiochieng' dhi bedo machal kamae koso ni in gi geno ni pogruok ne dhi bedo? Erokamano maduong' kabisa. Aniluonga ni Collins Ochieng' Obado Mombasa. Odiochieng' ma kawuono amor sana, amor maduoko Nyasaye erokamano. Nere Nyasaye kama wache Nyasaye wache weche ler. To gi Nyasaye time yo makare. Aneno ka Nyasaye odonjo chunyi. Bi Nyasaye oloko ji. Bi dhano chunyi ji mor, ko dhano ber, bi dhano change, ko dhano dwaro mana tich matek. Koro odiochieng' ma kawuono mana aneno ka onge. Makata kirango barabara koni koda koni bero tete maber kabisa. Koro gima wakwayo kata mana gavana marwa Ali Hassan Joho mheshimiwa wamor sana ni gino mi. Koro wan gima wadwaro, gima wakwayo en niya giyo maler. Wadwaro dutu matek. Tukusetiyo to lemo moyudo kuyecha ube kel makoni wabe wachamie kikucham lale kendu. Koro gima wakwayo vijande ose decide maber no mandamano ruma dier. Koro vijande gi miye ube ukonye vijande jikawangi wano be wari watu kaka to be so be chemo oketwa kama maber wabe wayudie gimoro lakini odiochieng' ma kawuono to amor mandamano ne timre nade orumo. Koro dhano en mana dier tich. Koro rais Ruto Arap Somae kongoi mising wadoko erokamano. Koro gima dwaro jomiyierogo koro en mana tich matek kila ng'ato ti mondo wayud mana development emwaywago jatelo. Ko ubed jomo kaw tiu matek jowadwa to le kuyudo le ubukelo ka wachamie le kikucham le kendu. Kwa dakika sekunde kadhaa tu, ulikuwa unatarajia nini Mombasa hii leo? Na tumeangalia hadi kufikia sasa hatujaona masuala ya maandamano. Je, unahisi kwamba hali inastahili kwa hivi? Kwa jina naitwa Abdullahi Omar Abdallah Yunus Bashir. Mombasa sisi ni watu wa amani, lakini watu wengine wanakuja kuleta maandamano hapa. Ukiangalia wanaoharibu ni wengine. Unakuta wale ambao wanatoa kazi kwa jasho wanakuja kushikwa wao, wanaadhibiwa wao ambao wanatoa jasho, wanapelekwa ndani. Wengine wazazi wao hawana kitu, watu wanaumia bure. Umeelewa? Ushauri wako sasa ni vipi pengine kwa wale vijana wa Gen Z ambao wanashinikiza masuala ya maandamano, hasa ile walikuwa wanashinikiza maandamano ya nane? Mimi ile kitu kwa maoni yangu kama mimi, maandamano ni rais akubali maneno
ya vijana, maendeleo, aeke maendeleo mbele, asikize maendeleo ya vijana, mambo yakae mazuri, kuliko kila siku maandamano watu waumie. Kuna watoto wa watu wanaumia, wanakufa, wengine wanakuwa wagonjwa, wengine wanakuwa vipofu. Itakuwa ni makosa sana. Asante sana. Dakika moja tu, labda sekunde kadhaa tu. Majina ni Paul Waweru Mwangi, nikizungumzia niaba ya Kenya Mafia, kutokana vile ninavyosikia president anavutana na bwana Gachagua. Tunazungumzia leo kuko unatarajiwa maandamano ya 8-8. Labda hali ya Mombasa unaona iko vipi? Hali ya Mombasa iko sawa, watu wamekuwa na utulivu kidogo, hata kazi zimekuwa tunafanya. Naona hali imekuwa nzuri, kwa hivyo ningeomba President Ruto ashikane na wote wale ma-CS na hao wabunge na naibu wake Gachagua wafanye kazi kwa pamoja, kwa sababu tumewapatia another chance sisi kama Wakenya wakazi kutufanyia kazi round hii. Alafu tungeomba pia kuwe na tutengeze tume ya agencies ya wale watu ambao watakuwa corruption. Tutengeze tume ya agencies, tuwe na ofisi zetu na maloya wetu, wale watakuwa corrupted tuna deal nao. Hiyo ndio kitu tutakuwa na haki. Kwa hivyo kama ni kuhusu president, nitungoje 2027 ndio tunaweza kumtoa kama hatafanya kazi nzuri. Hisia yako? Halo. Kama kabisa, kwa majina yangu mimi naitwa Francis Mwadime. Nimefurahia kwa leo uchaguzi mambo ya leo vile ilikuwa imefanyikana, na tatizo letu ni kwamba haya maandamano ni kwamba tunataka yasifanyike kinguvu, ili tufanye kazi kama wanaume, tushirikiane kimoja kwa moja ili tufanye kazi. Na kama jijini kwetu, jijini Mombasa, tumefurahia maana sote tumeshikamana kwa pamoja, ni rais na wenyeji waliosalia, ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nafurahia. Asanteni. Mana kake winjo janeno Maramogi TV mago mana pach mokoko mjodak mantiere county ni Mombasa kama wagoyo tach alwora mar Mwembe Tayari kakwa na tamalo maduong' mag jogo mwaloso godo gin mago masiro kwe masani ntiere makoni ok girwako weche mag ng'anyo. En wach mapod waluwo kendo wabro medo lero kata nyiso janeno marwa Maramogi TV kaka weche gi medo tuch kowuok e county ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga and George Aoko. Erokamano George Aoko, koni bende George Bati manitie nyakora mogadani wakao yueo mana mapiyo piyo. George Aoko nyiso chal ma Mombasa ka thoth joma o wuoyogo wacho ni gin koro gima degier neno en ni mondo tich otire koro ne oganda jo Kenya. Mane gima geno mar jopiny mathoth bende en ni kama koro jotelo oyiereno tich mondo mi otire. Gikinde ni nyakora mogi adwani mondo mi akawa ne yueo kendo matin mondo wang'e moko kuom milome ma yoro ka. Oko Joshua Mara Sembo kale wacho ni omora ahinya gi weche manyien. Erokamano ne Oko Joshua ka yoronwa oteni ka nyade nuoya. Oteni obiro ka radha nyakora mogi mano kowuok kuom Oko Joshua emondiko ndiko ote ma paro ni kasome achiel kamano ok dang' asome matie keto alwora Mogi TV achiel kachiel ka antiere seme ka onge ng'anyo. Bolo Yeng Wood Otwero ja mining ema wacho kamano ni konene ka ng'anyo nitiere seme kocha. Ramogi mora kaka sa sudo amosi ni hai. Erokamano an benda duoki ni hai kuom mosa ni hai. Wakawani yueyo mana mapiyo pinya kora Mogi kawa duogo pod wan gi mamoko e weche manyien mag migago. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass.
I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Jambo game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo tono joma richo ka? An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Pero kamano kendo nyakora Ramogi wadhi nyime. Jo Kenya ojiw mondo bed motang' ne jogo matiyo kod okenge mopogore opogore e wuondogi kendo mayogi mwandu kod omendagi. Ma en bang' jo Kenya mang'eny yudore e midhieroni. Constantine Simati, ma en jadak ma Kanduyi e kaunti ma Bungoma, nowito mare omenda maromo $13.2 e lwet jogo ma ok ong'ere. Oyango ni ne oromo kod jago moro manyinge George e iko kama ne giwinjore mar timo ohala kanyakla kod kambi moro manitiere pinje maoko. Bang'e ne omiyo owito omendago kanyaka sani entie kod midhiero ka okedo kod dhier tok ohala Lware Lwanda. Nyingine ilikuwa ni kwamba samaki wa hapa hivyo kabisa imenyanyuka sana na too smart. Accept. Wakaweza kutuonyesha sanduku, ndani mwalo kulikuwa na noti za dola, na yenyewe hiyo stamp ilionekana kwa macho yangu, niliona UNAID na stamp ya Treasury Republic of Kenya, nayo pia iliweza kuangaziwa, nikaiona kwa macho. Iwapo nitakuwa tayari kusaidia huyu kijana yatima kuseparate ama kutoa ile stamp kutoka kwa hizo dola, kuna mgao wangu. Wakatoa dola moja ambayo sasa huyu Victor aliweza kuweka kwenye ile mashini, kwamba stamp imetolewa kupitia kwa ile mashini na naweza nikabadilisha kwa shilingi za Kikenya. Nikaenda kwa benki moja hapa hivi Bungoma, inaitwa Diamond Trust Bank, nikabadilisha ile dola. Nadhani hapo sasa pia nikawa na ule mvuto wa kuendelea kufanya hii kazi, kwamba ni kazi ambayo ni halali, sio labda ni gushi wale ambao wengine wao wanaita wash. Erokamano nyakora Ramogi enda ka sa bore wang'e moromo odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma tarik 8 dwe mar 8, kama koro dong' dakika 8 nyakora Ramogi kata dakika 7 gi sekend modhaw. To wadonjo e sa 8 gi dakika 8 mane rowere mag Gen Z nowacho ni gidhi chiwe milome moro ma pod warito mondo wang'e ni to ang' nobed milome mane. Nyakora Ramogi, kapok atieko weche manyien mag migago tinere ni an koda ote ma an godo. Ote na nyakora Ramogi adwa ni agol kendo anyiso oganda wach moro. Ote na ni andika kendo en barua moyiedhi mandiko nyakora Ramogi koda chunya kang'iyo kaka piny
ringo kendo kaka piny chalo. E ote mara Nyakuramogi ma tinendeni en ote motenore kod gik matimore e piny Kenya gie sani. Ei oteno Nyakuramogi adwani awuo kod oganda ma owal kendo opiedhi ma opuodhi kaso chamo muma mar apisi. Magin jotend migepe mag piny Kenya. Nyasi motimore par jot mar jatend piny kawuono Nairobi. Nitiere jotelo bende manitie lemo mopogore opogore. E kinde ma idonje telo kata e apisi manyien bang' puotho kendo yudo ting' mar tiyo ne jopiny. Sami donjo ibiro yudo ka ondik nyingi e dhot midonje. E lemo mamalo machal kod mag jotend migepe. Kata kamano, gima nyaka ing'eni sami donjo ma idhi bede kom michwo sei ma gimoro timore. Obed ni en gima ber kata gima rach. To kiwuok e dhodno ok ibiro nyingi sami wuok. Ibiro yudo ka samoro owe ma ok ondike gimoro amora. Kokamano tinyalo yudo kondik gi dhongere ni exit. Nyiso ni kar wuok. Penjo en ni samoyieri mikao lemo midonjo. Dhot rwaki kondiko nyingi ni machiegni ng'ane ka ng'ane. Inyalo paki gi kaluwore kod lony mari ma in gode weche mag somo kachiel kod tiegruok. Kata kamano, sami wuok, dhodno nyalo bet ni ok ondike gimoro, kata ondik mana wach mar ni kar wuok. Penjo, samo meeting, mitiyo, be iparo chien ni chieng' mibiro wuok, ng'ama biro donjo, biro yudo ka iwe odno kachalo nade. Jok mogeno kuomi, magin jopiny ma itiyo e logi, biro pari gang'o sama koro iloro dhot mogik ka gima ineno kiwuok e kom ibeteno en exit kata kar wuok. Ote mara Nyakuramogi ni gima iwe e odno emibiro parigo. Dhot biro rwaki gi nyingi sami donjo. To sami wuok gi kama ondik ni exit, ibiro ket nying ng'at machielo. Par sami donjo ma dhot oyawre ni gi nyingi nikech kolorore to samoro wiji nyalo wil kodi. Mano e giko mar weche manyien mag migago. Nyinga en George Bati, oriti masani. Royal Mabati Factory